Studio. Wewe huko huko. Studio. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atelu, Mbio, Onera, Borome. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Kono juu, kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atelu, Mbio, Onera, Borome. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atelu, Mbio, Onera, Borome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka Baba, baba, sini wa baba. Baba, sini wa baba. Baba, jeshi ya baba. Baba, baba, sini wa baba. Baba, baba, jeshi ya baba. Baba, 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 jeshi ya baba. Baba, sini wa baba. Baba. Z, Z. Gracias, baba. Yeah, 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 yeah. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba, jeshi ya baba. Baba, baba, sini wa baba. Baba, baba, jeshi ya baba. Baba, baba, sini wa baba. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Borome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hadi wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Atehu. Baba. Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Atehu. Baba. Mbio. Baba. Onera. Baba. Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hadi wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Atehu. Baba. Mbio. Baba. Onera. Baba. Morome. Baba. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi Vijana munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono Ay, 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 ay. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Ay, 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 ay. Ay, oh. Goza, goza. Ay, ay, oh. Baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba. Baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Kenya ni kama boxing, hakuna sub. Work with what you V, V, V. Gracias, baba. Ay, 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 ay. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Goza. Pikipiki mwende mbele, pikipiki mwende mbele, Baba, pikipiki mwende mbele, sini wa baba, baba, pikipiki mwende mbele, pikipiki mwende mbele kabisa. baba, Endeni mbele kabisa pikipiki. sini wa baba, baba, baba. V, V, V. Pikipiki mwende mbele, mwende mbele kabisa pikipiki. Baba. Mwende mbele. Ay, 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 ay. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, baba. Baba, sini wa baba. Aibo, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. E dierwa ber mokalo. Karibu, Your Excellency Dr. Ida Odinga, accompanied by Honorable Winnie Odinga, who is a member of the East African Legislative Assembly and a daughter of His Excellency Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. May we be seated. Ajiki Kodhiamo. An magweyo luo pong'o dala kabudho wendo. An machogo kaluo pong'o piny to budho wendo. Min piny, min piny, min piny amoso. Gweyo magweyo ni kawuono ok en mar liel. Kawuono en dodo. Wamadho busa, wamadho kwete to watuomore gi bundiwa. Watuomore gi bundiwa nikech wamor. Piny otimore, Amolo biro yawo, abiro, Amolo biro yawo stadium e Homa Bay. Luo umor. An magweyo luo pong'o pacho kabudho wendo. Nyar wang'aya. An machogo piny ka luo pong'o pacho to budho wendo. Ide min piny. An magweyo ka pong'o Opiyo Wandayi. Oh, ajura una cholo keugo uko rabondo biko nyisa kwada the head how much the money nyara kum kwa kote kwa chokalwangni. Ajiki kodhi amo. Erokamano Ajiki. Charles nikanye, Charles nikanye. Charles los nyaka rowere te. Nowacho jafwambo gi keyo owachnwa ni ndalo mane en Garamogi gin giwacho ang'o e wach luoni. Ngire ipoya to kata kamano, erokamano. Baba, governors duto te gi jotelo duto te, all protocols observed. Nyikwa Ramogi Ajwang' oyawre uru. Erokamano kuom thuoloni. Nitiere oganda manobedo gi od fwambo gi keyo higa 40 gi wiye. Ne girwako mano kaka gima gipuonjorego rito kitgi gi timbegi. Ne ginyayo achiel margi to gi dongruok margi. Momiyo ji wuoroga ni tang'o momiyo oganda ni gikgi gitimo mopogore. Oganda Luo ne wabedo gi kinde malach kapok wabedo gi odwa mar fwambo gi keyo mawacho dhowa. Nikech koro nochopo sama ji wuotho tung' piny ka tung' piny. Ma en achiel kuom gik manomiyo kido gi timbe jomoko odonje eiwa machiegni kendo matut moloyo. Ka yande nyakalondo mag Ramogi ochakore, kinde manyo pod atiyo e achiel kuom nyakalondogo, nya temo jiwo oganda ni kik uyier ni en nyakalondo mane, tek nowacho dho onagi. Wachikuru itwa, wayud puonj ma gichiwo mondo okonywa e rito kitwa gi timbewa. Gima duong' moloyo, iwacho ni oganda mabedo kanyakla ka mbeko kanyakla ok nyal lal, Profesa. Ut fwambo weche konyo oganda e mbeko kanyakla mondo wadongre. Erokamano Charles. Kuom jodongo mosewinjo wechegi kaka luo kere, Odungi Randa, ibende bi wachie to jodongo wacho ang'o? e wachni ang'o momiyo wapogre kaka wapogre ni. Ai. Magi luo te. Oganda ni luo te. Erokamano moluor Raila Amolo Odinga. Aneno Anyango Nyaukaya. Mad Nyasaye gwedhu kendo medu uchoko oganda ni kendo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Wabiro ka wadwa wacho wach luo. Gimomiyo luo lal. Gimomiyo luo lal. Adwa wachonu. Tieng' ma kawuono. Tieng' monyuol kawuono ema ketho luo. Tieng' monyuol kawuono madhumo dho wasungu ema ketho luo. Ndalo moko higa 70 naringo e Kenya ka adhi oko. Nadhi adak e piny Achol kama iluongo ni Tanaka. Tanaka no e dalago kot Bitek. Nayudo joluo kamadho kong mbari, gimadho goseke. To jaluo ma kawuono dang' madh kong mbari. Omiyo joluo lal. Awacho niya, bang' higa 40 ka kanisa odonjo e piny, kanisa owito nying maniluongo go nyimine chon. Mine machon niluongo na Auma, niluongo no Jiko, niluongo na Sande, kata Range. To bang'e no, ka koro iluongo nyako moro na Auma, to okecho kodi, nikech ok iluonge gi nying maber. Amiu example. An machung' kani mama en nyanyaera, nyar Misen. To mama noa kucho, to biro tede e piny Kano, to yudo batiso Narange. To ka koro chopo higni machien, to yudo batiso, iluonge ni Pilista. Koro iluonge ni Pilista Arange, omiyo ji mang'eny ong'eyo ni wuod Arange nyanyaera. Wach nyombo, joluo ne nyombo. Kama wayu moro nitie, emiyude e nyako. To nyako ma kawuono, miluongo ni aromogo to yienane. Nikech buke moriwou, oganda luo lal. An mawuoyo kani, awuotho go Oginga Odinga ndalo mang'eny, ng'ama nong'e chik luo, kendo puonja weche mang'eny. Joluo, nyiri munyuolo mondo gam, yawuoyi munyuolo mondo gemnegi, to nyiri ok nyal, ok nowegi. Ka nyiri owegi, to mano nyar Agwambo. Somo kik keth wiwa, ni ng'ano somo ahinya, ema wuoda dhi tedo ne nyare, mondo iyud pesa kuno. Pesa en mwandu makadho, to dhano siko nyaka chieng'. Iluongo ni kothi ok ng'ane kodhi mabeyo, nikech nyaka ogam kanyo. Omiyo joluo lal. Joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur giweyo kaka itimo chon. Wach mar dala, ka in gi mon ariyo kata adek, to chieng' midhi golo pur, Ting'e kumidhi ninde. Miluor mier udi te. Kata dalani moro mani kure. To kitieko ka, tidhi kocha. To mano tinde jaluo ok tim. Awachonu kama. Jaluo ne tero chi owadgi. To kawuono joluo ok ter. Iyudo ni kawuono ng'ato oa ka, odhi tero Alego, odhi tero Maro. Mano jachien owito oko. Omiyo joluo bam. Joluo gino ma kama oduog kendo unyalo giduoge gi nyawang'aya. Nyako tero jasungu. Mondo wawuo maler. Ne ok achano loso mondo wawach weche mang'eny. Mad Nyasaye beda kodu. Adamere. Erokamano Jakaranda, erokamano Jakaranda. Koro jokamine Mary Goretti obendo owachie ni gik miwacho kuom jokamine gi to en nang'o? To ng'isa ni dhoga okier sama awacho weche mag Kisumu. Sama awacho ng'ama omako karwa gi Mary Anyang', awacho ni Owili mosiepna ni janyakach. Amin ja Siaya. Mano janyakach thurgo mieri. Dong' ung'eyo mieri? Ung'eyo chiemo mane okeloga? Machi kaka Gor nokelo higa mane owang'i Omeri ema Gor Mahia mochak Gor Jakanyamwa nokele Mandela Cup. Maybe juogino ema ohinya matin ba wacho no ja Siaya. Ng'wonna osiepa janyakach. Mary Goretti. Erokamano chokruok amoso uduto nosawore uru. Wuod, wuon piny kendo nyathi piny, min piny, owetena gi unena duto amosou nosawore uru kendo. An miyo, amor bedo miyo, nikech ka onge miyo, onge piny. To litna ni kanyocha natimo nonro ei dala mar Migori, gimomiyo sani koro ich wuok mang'eny. Ich wuok to naparo ni mine ok gol iyegi. To nawinjo matek ni mine magolo iyegi nikech yore mag chike manosebedo mosebayo modhi tenge. Gima timore jothurwa, ka nyo piny olokore ni dhano dhi tich kapango, giwe mine dala. Kendo kanyo kendo ka gidagi mine kapango, tiwacho niya, kosegoni dala, dhi rit dala. Koro sama idhi rito dala ni endi, onge gi kaka irito dala. Koro ma miyo mine ma gamo iye e bath chiel to golo. Sani anyiso governors wa mathurwa, joma mine kidhi osiptal, opong'o osiptendewa nikech yore mag nyuol. Iyegi owuok mang'eny, iyegi okethore, iyegi ok ber. Ndalogo be naromo nyathi moro ma higa 8 mane dhi 9 mane osegol iye nikech ogolo iye oluor ni jonyuolne biro dhawone. Koro akwa jodongwa mondo ulok wach mar miyo ni ji kadhi ka pango to pogore. Pogruok no kelo lal mathoth. Pogruok no miyo nyithindwa koro tinde lal. Koro nyaka jodongo une ni kata ka ogona dala kapod atin, to une ni to wadak nang'o gi jaduong' mondo kik tem mang'eny kik bedie. Kanya adhi e dala mar Rome e higa mo e dwe mokalo, dwe mar 5, Papa onyisowa ni ng'ama miyo e ng'ama ngima e piny kar ka monego mi luor. To sani kanyo awinjo mang'eny katimore ei dalawa kar kaa. Mine igo agoya kabul, iyoko ayoka kabul. To kanatimo nonro, nayudo ni dhako ne ok go. Dhako ne nitie gik mane igo godo gi dhako, ma tinde useweyo ok uti godo. Utiyo go mana oko, ok ei dala. Jothurwa wado wan wado tinde ok wanyuolre. Kwan wadok chien. Sani ka nyocha wadhi e ng'wech, nyocha idwaro ni numbers, numbers, numbers. Koro omiyo Waweuru kiyoro kidho waweuru keyo kodhi oko. Wanyuoluru ka, kata ka koro wadhi e lweny, watero wuodwa e lweny, to wasenyuolore. Jodongwa losuru weche, miechwa bam, nyithindwa keyo kodhi oko. Wan kaka wan joluo ni kipimowa gi jo-Yahudi. Ja-Yahudi nok kir, ok ne kir kodhi oko. Ne weye kodhi dala kar kendi. Koro joma mine ywak uwewa marach. Uwewa nurito mier to onge gima ritowa. Koro jodongo losru wach nie. Mogik, mogik, sa kanatimo nonro, nyiri nok gol iyegi. Ne gitweyo iyegi mondo kik ginyuol. Koro akwayo jomosomo ka, wuon piny akwayi ni mondo watime nonro ni to gimoro ne mine ne nitiere godo manyalo tweyo ich, umo ich, mondo kik nyuole. Mano science maduong', joluo emong'eye to dhi kolal. Nyamrerwa ni kode ging'eye. Mogik, nyithiwa manyiri dwa mako ich aoyaye kapod gitindo tindo. Waketho mine, waketho nyithindo, waketho. Ing'e ni kiketho ng'ama miyo to piny be koro iketho. Kiketho ng'ama miyo, piny be koro timo nade? Iketho. Wamiuru nyithindo manyiri luoro, wakelgi maber mondo ginyuol sama owinjore. Ka dende osejing maber. Waweuru timbewa moko mang'eny matinde watimogo ero, wariere uru. Kidwa nyombo, to bed gi Mikai, bed gi Nyachira, bed gi Reru, bed godongo er, bed goluwo ndara, oluwo kado, kamano kamano kamano, tirieri maler kama. Ero uru kamano. Ero kamano Mary Goretti. Ang'isou ni Mary Goretti en nyauyoma motedo Kanyada, modak Migori, man gi puodho Muhoroni, koro kalo counties te. To gimowachono oilo bonyo digolo, akia ni digolo nigi wach mane, to sama digolo kawo mic no, asemanya manya youth ma mondo los kae, youth yoyote madwa loso, kelna nyingi kobonjo digolo, osewacho ubend uwach en wach luo nyaka riwre kodu, un e joma sani, uwach en chikegi. Unwang'o nang'o? Any youth, kelna nyingi ka, sani sani. Digolo. Erokamano ahinya Profesa. Wuon piny kod min piny kod yawa duto mosire mondo obi obed kodwa e chokruokni. Mary Goretti owacho gimoro maduong' ma aparo ni ok onego wakal ma ok wagure motegno. Kane wayudo uhuru higa 63, an ne aja skul ma pod eka somo ma somo gik mang'eny. Gima ninyisowa en ni joluo ne namba 2 kuom e anyuola mane e Kenya ka. King'iyo ogendni mane e Kenya ka, joluo ne namba 2 e population. Sani kineno gik mindiko tiwacho ni joluo sani wan en namba 5. Jodongo dunyiswa kama ne wabaye nyong'. Ere kaka ne wa ai namba 2 bukro wan namba 5 koso thirwa. Dipo kithirowa kamoro gi weche mag siasa ka kiloso population census wawuok mana ni watin mondo omawa gik moko. To ka adieri ni wadok chien wa ai namba 2, Abalisha okawo namba 2 kuomwa, ae to wa Kalenjin odhi okawo namba, Akamba okawo namba, koro wan namba 5, gino nyaka jodongo upare. Takwayo un ka udok, ageno ni jodongo ka un kae, ok un auna jodongo mag Luo to kendo urito mana bura mabiro biro higa mabiro. Un kod county, un e county ka county nitie duond jodongo. Dhiuru umenyien to ang'o matimre kod nyuolruok marwa? Ang'o momiyo wadok chien to jomoko to dhi mbele? To kowatin to kuma wadhiye onge. Achiel ma adwa medo en ni jaluo en ng'at manohero somo. Kendo king'iyo wach mar ng'eyo gi rieko, jaluo namba 1. Jodongo ne nigi Kama ipuonje nyithindo mane iluongo ni od, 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 ot monyuolie nyathi, min nyathi chako ma puonje gi kanyo. Aeto nyathi ma nyako dhi e siwindhe, ipuonje kuro, nyathi ma wuoyi to ne dhi Simba, e Simba mane ipuonje nyaka ochop kinyise kaka bi, obiro, obiro dak e, e ganyuola. Aeto ka notieko kanyo ma koro nyombo, to koro puonj mare ne dhi abila. So nyathini ichako go e od min, odhi e siwindhe, odhi e Simba, ae odhi e abila. Abila e kama ne jodongo rome to kuodho piny to puonjore. Jaduong' moro onwang'o chandruok moro modonjo mapok nowinjo kaka timore to odhi e jaduong' wadgi to gibedo e abila to gipimo gino. To kinyne gino ginyalo kata yalo e duond jodongo mar gweng'. Gigi tinde waneno kolal. Kaka gigi olal jodongo nyaka wadog chien ma waduok giwa mane beyo. To madwa wacho mogik, kane wanwang'o uhuru higa 63, jaluo nene manotelo e Kenya ka e somo, ma kane idwaro daktari, idwaro lawyer, ng'at miluongo ni okil kamaloka, kaka jaduong' Orengo. Jogi jaluo mane nitie, Agwigi Kodheke manokwongo e Kenya ka gi rieko mar koka okil kamaloka. To jaduong' Ominde, jaduong' Wasau, mago ne joma lich ahinya, ogot gini. Jogi tinde ok wawinj wach kuma jowa ma a piny dhiye. Gima chandowa madwa jodongo kod yawa motelo man ko mondo omak motegno en ni wadok chien e wach mar somo. Sano somo gima nyas neno ni chik manyo kal e parliament ni to kod gik manyocha lokruok manyocha obede somo mamalo mar university idhi ng'iewo, idhi chule gi pesa ma nyathi kwayo ni an adwa dhi somo University of Nairobi to adwa dhi somo medicine tinyise pesa modhi chulo. Nyithiwa ok bi nwang'o thuolo e medicine kaka nyocha wan mwamako medicine e Kenya ka. Kok watang' ok wadhi ok wabi golo lawyers mariek kaka jaduong' Orengo gini nikech ka ni biro nengo biro hewowa. Wan kaka jonagi wadoguru chien wapar ni ka koro university mamalo ibiro ng'iew gi pesa chakore higa manyien matindo machani ochako nyithiwa mabiro mariek madhi kalo to ok dhi donjo kuondegi wabedo go nadi wanwang' yo moro ma nyaka wabed ni ang'e ni ogendni moko to biro loso duonde mag solo pesa wan to ere plan mwan go. Erokamano uru. Erokamano, ang'ega ni josiasa ema kimiyo microphone to ok we. Aneno ka japuonj bende kara kimiyo microphone to ok we. Koro youth osebiro, Ngala Jakamser, ne kaka orwakre, Akala, Ogudu. Wachane wach culture ni bwana. Jowi! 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 An iluonga ni Ngala Wino. Awuod Kindu Kamsero Sikaka. Ka wan ka to koro achalo ng'ama ni dala. Ok aikora lakini wago mbaka e tie yien Kisumu County kocha. Kabiro ka abiro kaka mzee kijana, an elder mar Kisumu Central kotelnwa gi Bwana Pius. Okweuru. Adwa wacho kama. Wan kaka joma tindo, gimonego bed ni iyandonwa kata ilandonwa en gimoro achiel. Luor gi lwar. Lwar en gima nyaka luor. Nyithiwa masani ok o respect gimiluongo ni lwar. Kata jaduong' owuon awuoyo e yo mofuwo ka gima en mbasne. Awacho koso kawacho? Jodongo, bedeuru machiegni gi yudhe. An arira ariya eka mondo amiyud platform ka. Aduokonu erokamano jo Kisumu. To ka ok kamano, jodongo, kaweuru yudhe uket machiegni kod nikech nitie timbe moko matimore ma ok ber gi youth. Emomiyo youth lal kawuono. Awacho koso kawacho? Mar adek, gima hinyo youth en gima iluongo ni drug abuse. Gik ma ji youth, ma youth masani odonje mamero ji gi eki miyo itimo tim ma maundu ma kata moko kochak wach kae to ket gadiera. Omiyo wach mar drug abuse, jodongo, awinjo ka jaduong' owacho kae gik mane jodongo madho chon, kwete, busa, nitie moko ma sani odonjo mamero ji ma kata koro wiyi ok ti, to machon nimadhe kendo dimadhe gi sane. Marwa mimadho pile ka pile ni ema kelo anjawo. Omiyo, watemuru kaka nyalre mondo wabed gi generation manyalo inherit the tradition and culture of the Luo. To katieko, Wan Luo wan gimoro achiel. Awuod Karachuonyo ka, Sakwa Bondo kaniya. Ok anyal bedo ni aja Karachuonyo mayanyo jo Sakwa. Ok anyal bedo jasakwa, ok anyal dwaro jasakwa mayanyo jo Karachuonyo. Omiyo nitie kaka seche moko wacho ni okoko kikre gi ng'ang'a. Odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' maduong'. Ng'ama temo ni mondo opogwa no onyiswa kuma embe obage rumo maromo kamae mondo be koro wanene. Awacho koso kawacho? Ma en ma e oganda Luo. Omiyo kik ng'ato ang'ata tem ni pogo jaluo e diere. Haleluya! Erokamano. Erokamano Ngala, youth gi koro baga 100 kendo maka Jos piyo piyo. Jokanyanam jowi, jowi, Jokanyanam odwa en ot achiel, Jokanyanam odwa en ot achiel. Eruru kamano, koa kale lo gai marwa ma wuon piny Raila Amolo Odinga to gi jodongwa duto mag Luo manitiere ka kawuono. An nyinga iluonga ni Fred Makajos, Fred Obilo Makajos, maya West Karachuonyo kocha ei Kanjira. Tatelo ne organization moro miluongo ni Luo Youth Caucus. To Luo Youth Caucus ka ne wachake mondo ne watim godo mentorship program ne jowa matindo mamoko nie mbalariany to motieko mbalariany to gi moko bende mosebedo oko kuom ndalo mathoth. To mentorship ni ninyal mana time ka jowa mani nyimwa, jodongwa to gi political leaders bende omako lwet nyithindo ka itisiemo negi yo e gigo ma gitimo makare. Kendo wamedo goyo erokamano kabisa ne political leaders magwa manowuok oko, manowuotho kodwa kata seche mane wuon piny manyo piny ne wawuotho kodgi ma wadhi ma watimo encounter gi jowa ma Mount Kenya to gi jowa bende ma Ukambani, kane wawuoyo gi vijana matindo, kane wang'iso gi gigo mane beyo mane nitiere mane waneno ni onego wa support godo wuon piny Raila Amolo Odinga. Mane giwuok duto te ma gigo notimore makare. To political leaders wago gi jodongwa mane wantiere kendo ne wawuotho machiegni kabisa gi ker marwa mokalo, ker marwa mosenindo Willis Otondi, to gi jotendwa moko kaka patronage under engineer Kerry Orege, Professor Adam Solo, Elijah gini, to gi jowa moko kaka Martin Adipo gini bende. Koro wan de wakwa kama, ni jowa matindo te, wan nyaka wang'i kaka wamakore gi jodongo, nikech lweny ok nyal go gi jomoko, gi ng'ato achiel. Kijende ok nyal go e kendgi, to jomadongo bende ok nyal go e kendgi, nyaka ji riwre eka wadhi kanyakla. To maduong', nyaka wariwre uru mondo wane kaka watieko weche maricho machandowa kaka oganda ka wamako bad nyithindo mondo wachopuru loka cha. Nikech loka cha wanyalo chopo waduto mana ka wamakore kanyakla kaka ojende to gi jodongo to gi mine. Ero uru kamano. Jowi! Jowi! Ero uru kamano. Bishop be owacho no luong nying gi Bishop Dr. Ondiek Bipiyo, then Speaker Hannington Speaker Gaya, ikri for MCAs very quickly, sa oma wawang'. Bishop Dr. Ondiek. Amosou ni opak Ruoth. An an Dr. Reverend Ondiek, atiyo gi kanisa mar Africa Inland Church, an Bishop mar South Nyanza Area Church Council. An gi weche matin ma representative marwa Dr. Buka omiya thuolo koa kuomu ka. Achiel, ere gima duokowa chien? Mokwongo, jodongwa machon ne nigi duol kama ne gibede gi nyithindo ka gipuonjo nyithindo weche mag gweng' kod weche mag piny, dongruok gi luor. Wach mar duol norumo nikech ji ogero udi madongo dongo budhe sitting room. Wadoguru wanonuru wachno mondo wadog e duol gi nyithindewa, mondo wapuonjgi Luoro Nyasaye, kendo luoro jodongo, kendo luoro piny. Mano e dongruok mokwongo ma nyaka wadogie kaka joluo. Mar ariyo, chandruok ma wan go omiyo chwo owe mondegi dala. Odhi e taonde te. Ka dichuo nyalo bedo oko higa achiel, to we dhako dala, dhako ni chandore ka, onge ng'ama mule, dhako ni be ok dwar mondo nyuol, to konyuol, to onyuol mana gi joma bayo e kor gweng'. Wadoguru mondo wapuonj nyithindewa ni kata ka giyudo tich, kata gimanyo tich, to dwe achiel moro pusno duog dala, dwe mar ariyo chako pusno duog dala, omule dhakoni. Mogik, luoro Nyasaye e chakruok mar rieko kendo mar dongruok. Wan kaka joluo waseyudo gimoro ka gima dwokowa chien kaka joyalo. Pile, wan ema walemo nyithindwa gi ka gidhi timo penj, obed penj mar primary, obed penj mar university. Ka koro gisedhi ma giyudo tije madongo dongo dongo, nyithindewa mathoth oringo we Nyasaye, gituomo mana kuong' e kor gweng', ka gibiro dala to gikelo nyaka kuong' e miech ma e mier manolamnegi ni gin gi wendgi madongo dongo. Waluoruru Nyasaye eka dongruokwa biro medore. Mogik awacho kama, Muma wachonwa niya e Samuel ni eka lweny nobedo malich e kind Saulo gi Daudi. Lweny ni nodhi aming'a, to dala mar Daudi ne medo mana dongore, to dala mar Saulo ne medo mana dok chien. Kama lweny nitie, dok chien ema nitie. Obed gweng', obed dala, obed piny. Akwayo kama wajoluo mondo wadongre, wabed joka ng'at achiel. Obed ja Siaya, obed ja Kisumo, obed ja Homa Bay, obed ja Migori, wariwre uru kik wabed gi lweny mondo mi wadog chien. Ero uru kamano. Erokamano. Koro wadonjo, wiwinjo ka wacho nitie jo Injili ne wapogre, nitie mine ne wapogre, nitie yudhe ne wapogre, nitie josomo ne wapogre, josiasa bende koro ka. Koro wachako donjo e okang' mar siasa, to abro miyo Speaker, County Assembly mar the home county, Guy. Thank you, Professor. To Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, Your Excellencies, the Governor, Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga, Governor James Agri Orengo, Governor Ochilo Ayako Mbogo, Min Piny, the Deputy Governors, the Senators present, the Members of Parliament present, the Honorable Speakers of the County Assemblies, Magluo, Members of the County Assemblies, Jodongo, Wasomi wate, Joluo, Jokanyana, Mamosu ni Nyasaye ber, seche te. Your Excellency, ano miya tich matin kabisa. On behalf of the leaders ma county assemblies, adwa ka opportunity mondo I introduce the speakers magwa ka, but akawo apology mar the chairman marwa, Speaker Engineer Oraro ma Kisumu, agikalo budget margi kawuono, so awa kwa thuolo ne gibedi gi tik budget no, kato tomorrow they'll join us here. Ji adi mokawo apology mar jo Kisumu County? Wan ka, Your Excellency, wan gi Speaker ma Migori, Charles Owino Liko, Owino Wuod Akoth. Fwa ne ji. Fwa fwaya. Mano Speaker ma Migori Charles Owino. An ka gi Speaker George Okode ma Siaya. George, where are you? An ka gi Speaker ma Nairobi. Speaker Ngondi, Ngondi ja Homa Bay ka, tene Speaker ma the City County ma Nairobi. An iluonga ni Speaker Julius Odhiambo Gaya, ja Sudan, an e Speaker ma Homa Bay ka. Adwa kawo thuoloni makende mondo I introduce the members of the county assemblies. Achako gi county assembly ma Homa Bay led by majority leader, members of the county assembly, chung'o chung'a malo mondo fwa. Your Excellency, one full house. Homa Bay County ka, one full house. Your Excellency, gini kae ma wan gi 3 members of parliament moyier gi chwech mamine. Kendo wan gi governor ma chwech mamiyo. To one third gender rule be wa actualize kanyo malich. Joma be bedu piny. Members of county assembly ma Migori, led by the leader majority, jo Migori full house. Kendo ting'o joma tek tek kanyo malich. Erokamano, erokamano. Aneno Dande kanyo. Members of the county assembly ma Siaya. They are missing in the house. Makamu on behalf of county assembly ma Siaya ni kanyo. Erokamano. Ang'eyo ni, Your Excellency, gikalo, today is the last day mar June, gitimo budget magi. Kech ne gi publish. Adui. Adui Nyang. Mano whip mar majority parties in the ODM County Assembly Kisumu. Adui Nyang, MCA ma Market Ward. Adui fuane kendo. On behalf of the County Assembly ma Kisumu, Adui ni kanyo. Your Excellency, one kaka leaders ma local ka, ma benefit, direct beneficiaries, mag devolution mani kelo. On behalf of these leaders te, wawacho ni wan kaka members of County Assembly, gimiwacho nwa, that is law to us. Gimiwacho nikech that is law to us kech idwa ni mondo joluo oriwre ka oganda achiel. Ng'ama paro ni ok en jaluo maloyi, kata en jaluo maloyi, wan wakia. Wan as members of the county assemblies, ma Nyanza ka, ma Kisumu, ma Siaya, ma Migori, Homa Bay, will follow your word to the latter. Otherwise, erokamano Nyasaye obed kodu. Adwa kawo thuoloni makende mondo I invite the member of parliament maka, Wakili George Opondo Kaluma, mondo okaw gini to the next level. Thank you. Ne ruodhwa ma piny ogeno, President marwa Raila Amolo Odinga, ne min piny, jodongo, governors, deputy governors, speakers, jotendwa duto manitie e migawo mopogore opogore, gi jopiny luo te mobiro e budho mitimo asego e Homa Bay County ni. Amosou ni Nyasaye ber. Seche te wabiro wacho weche mang'eny. Oluongana sani mondo arwaku ewi Asego Kanyada ka. Jokanyada gi jo Alego, ka watieko budho ma kawuono, kapok otieke kiny ka baba biro puonjou, ibiro nyisu tie Asego no. Kendo neno jodongo motelo ne gi jaduong' Nyawawa nitie ka. Asego no en nying ma kwarwa Nyada kanogo kogo kato koni tho asego. Koro un bende usego. Arwakou Homa Bay County. Jodalawa ukawo. Kendo kugo mbaka to ugo maber. En ani kugo mbaka to upar ni min piny ni ka. To kendo min piny no mara. Koro weche moko muwacho ni wameti ka. Kanyachira ka uwache marep rep. Nyar min piny ma Nyalego mantie go cha kech ahinya ok nyal yiena meto. Ero kata mag mulruok ka bende ufwayo. But adwa gonu erokamano kuom ne yango ni buthwa mokwongo e season ukelo Homa Bay. Nikech mae piny Luo ka mokwongo yango ni ng'ama mama be nya telo. Kendo adwa kone baba ni wan gi gavana motegno ahinya. Kendo tiyonwa maber. Baba wasechako wuoyo samoro wanga ni wabiro yiere without opposition next election. Otiyonwa maber. To kata e migawo ma piny bende, wan e kaunti e piny Luo ka kaka jo Homa Bay, magi miluongo ni two-third gender rule pok othago. Wan wayiero mine pile mang'eny nyaka county assembly. Omiyo wago erokamano kuom dhialowa mondo wapuonjre kaka itelo ne piny Homa Bay ka. Koro yiena uru mondo atang'nu jotelo manitie. And adhi luongo nying-gi ok e order kaluwore gi korgi kaka romo, but kaka ne gidonjo. Wantie ka e gi Honorable Fatuma Full Network. Mano women rep ma Migori. Kendo kaka odhi aneno ka chal nonuoyo ka babu yie. Wantie gi kijandwa bunge kacha iluongo ni Honorable Adipo Kuome. Mjumbe ma Konyango Rabala en e kijana bunge kucho nyaka nyocha Dr. Oburu wuogi. Mano liye karachuonyo ang' nowuok kodu. Wantie gi Mama Rosa Buyu Dwase. Mjumbe ma Kisumu West kocha. Nyocha ne mirima omake gi Millie Odhiambo. Gigo osiepwa ma Sabina Hedi mombemore gi piny. Wantie gi Honorable Tom Joseph Francis Kajwang'. Mano wuod Waondo. Waondo go bende samoro ubiro ng'e ka ni mago jo Asembo ma kocha. Mondo onyisu ni gima wawacho ni Luo oriwore ni onge, magi mbaka ma wang'eyo. Koro en omakonwa Ruaraka, Nairobi kucho, ng'ama thuon ahinya. Wantie ka gi Dr. Ivo Bara, mjumbe ma Kabondo Kasipul. En bende onya Kisumo kocha. Omiyo yawuot Homa Bay County kiseneno kaka nyi Kisumo gi timore kodwa ka, mopo nobiro Kasegele kik dog nono. Wantie gi mjumbe Honorable Peter Masara, Masuna West, piny oyie tung' Migori gi Tanganyika kucho. Wantie gi Nyalego, the Honorable Dr. Lilian Gogo. Mano mjumbe ma mjumbe ma Rangwe. Anene mjumbe mokwongo nuo Rangwe no pok nonuo. En mineneno. Wiye kanyo nitie gi degree 4. Obiro wuoyo kodu kiny ka baba oyiene ubiro winjo. Wantie ka gi Dr. Christine Ombaka. Dr. Christine Ombaka ni mano min Siaya, the women rep. Ochamo bunge ta mar 3. Wantie ka gi nyakewa Honorable Millie Odhiambo Mabona. Ocha ne wiye owil juogi mane thage kane juok Kanyada ka. Ogo Sabina Hedi ma lach owuok e kom. Wantie kae gi jakom duol mar wabunge. Iluongo ni Honorable Dr. James Nyikal, mjumbe Maseme. Obiro wuoyo kodu kaka wakuotho kucho. Wantie ka gi jatend wabunge kucho te. The Honorable James Opiyo Wandayi, mjumbe ma Ugunja. Erokamano jatelo chopo. Antie ka gi yawuoyi, wuoyi mane oyalo bura mokwongo wito election mar Ker Africa ka. Iluongo ni Dr. Otiende Ura Molo. Ano mano wuod Uyoma bath nam kucho Jararieda. Wantie gi mjumbe ma kanyocha ne wantie gi e od bura mamalo to ne waluonge ni en e jatelo mar youth. To sani koro en senator ma Siaya. The Honorable Dr. Oburu Oginga. Mani iko baba last time nakwaye noter mama noringo lala kapok otero mama. Wantie gi Honorable Sama Tande. Sama Tande. Mane mjumbe mar Alego mokwongo nuoyo bende ng'ama lich ahinya. Wantie gi Honorable Ong'ondo Were. Ong'ondo ni mano wuod Kachien. Wuod Mumbo. Mjumbe ma Kasipul. Wantie ka gi mjumbe morito bedroom mar baba Nairobi Kibra. Honorable Rero. Rero nigi kanyo, Rere cho. Ne motelo ne jowa kocha. Kaso wantie gi nyar dala ka, mjumbe ma miyo ma Homa Bay County iluongo ni Dr. Bensuda Joyce Osogo. Koro obiro koni Bensuda is on the throne. Weche ne ng'eny ok abi yiene. Sani obiro wuoyo ka baba oyiech seche moko. Koro wantie gi Honorable Martin Owino. Mjumbe ma Ndhiwa. Wantie gi Dr. Oron. Mjumbe ma Kisumu chuny town Kisumo. Wantie ka gi mjumbe Winnie Odinga. Mano mjumbe jumbe marwa East African Legislative Assembly od bura ma pinje ma Imbo. Imbo cha e East koso Ugwe? Pinje ma Imbo. En ema nowayiere kaka wabunge to kendo noyiere mapok noyier ng'ato kitere East African Legislative Assembly kaka nyocha oyiere. We are honored to have you Winnie. To kendo dhumbe. Kara wantie gi mjumbe ma Muhoroni Dr. Onyango Koyo. Dr. Namiye nikech osebudho e bunge kabisa. En mana entie kanyo. Wantie ka gi mjumbe Aduma Owuor. Manyakach Kogero tung' kocha. Arwaki Aduma. And then wantie gi mjumbe wa iluongo ni Honorable John Mbadi. John Mbadi emotelo ne Public Accounts Committee e bunge kucho. Mano e committee maduong' mogik mitelo ne kucho to kendo nyocha en jatend wabunge kucho. And then wantie gi deputy governors mang'eny ka nitie Dr. Willy aseneno. Aneno Honorable Magwanga gi deputy governors waduto te manitie. To Peter Masara ok nyal yiena baba koka wacho ni wantie kae gi Mzee Omar Zamzam moa Migori. Nongo jowa ma jo-Islam motegno ahinya jodala gi mama. Koro an atieko, adwa luongo seneta marwa. Adwaro ni kama untie kapok amiyo gini because wadwa ni baba mowuok kodwa bang' jodongo gi jolemo. Ere jotelo mag chama mar ODM duto te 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 party officials ochung' malo. Ero uru kamano watambwau. Oh. Yes, kare dhi bedo abeda. Koro wantie gi seneta marwa ka. Moses wuod Ajwang' ni wuoyi mawacho dholuo to dhum bende odhum. En e seneta mar Homa Bay, obiro wuoyo kodu kaka sa ang' nitie maber. Nitie seneta mapok atimo ne introduction. E Seneta Beatrice Ogola nyar pacho. Baba, we thank you for giving our daughter a chance mondo bende oyale e Senate kucho. Koro baba jogo duto te mineno ka onge ka. Awachi koso kik awachi? Wan gi Martin Owino ne gino oyudonwa na oko. Baba ing'uonwa wadonjo kisedonjo wanga manyocha oorowa ni wadhi wamany kamoro minya tere ngege European Union kucha. Wan gi Martin. To kineno ka baba obiro to ng'ato onge ka. Ng'ato ang'ata muwinjo ka onge ka waluongo na ndhoga, waluongo nang'o? Koro en bende buchgi ang' ne wayal mondo utiek to kaka oganda ung'e kaka weche mag andhoga watimo pile donge. Koro ugo mbaka maber, jotelo biro yudo thuolo mondo wago kodu mbaka, but nyi Kanyada nitie nyiri bende oa pinje mamoko. Koro wago uru aga mbaka mondo wapuonjre uru. Nyasaye ogwedhu gi masani. Erokamano mjumbe Mheshimiwa Wakili Peter Opondo Kaluma, dak wapamne. Pame lweti kama intie, pamane jaduong' pam lweti. Apa nitie wach ma Aya. Odege list baba list ikawo yiena wach ni honorable Odege ma nyatike. En oonge kata ochung' kodwa motegno kabisa. Ne gimoro omake matin but en kodwa. Jodala wa uyie. Modong' ka wakia ung'e kaka wajatimo ugwenwa gi uru oko. Erokamano Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Akwa gi muolo makar kende jaduong' Adira Osawa Ruodh Goro owachie wach achiel e lowo ma jodongo kuyiena. Karibu sana. Jaduong' ni kanye? Jaduong' ero biro. Mak jaduong' okal stairs kama ber. Karibu sana jaduong'. Sama jaduong' ikore kuyiena, jodongo te moya Siaya kuyiena uchung'e malo mondo ufwane chokruogni. Jodongo te moya Siaya. Yes, Mheshimiwa. Jodalawa Edi Okech bende ok awacho ni ni kodwa. Okoni list kawuono igo tik kik ugoye oko, en kodwa. Miluongo ni Professor Jianda to wakia kuma nitie, en apology ne onge ka utie kode kaka wawacho donge. Erokamano kendo Jodongo ma Kisumo kama untie. Ne wawacho ni kae mane jodongo ma Kisumo bede gi jodongo ma Siaya to koni ne jodongo ma Migori to gi ma Homa Bay. Jo Kisumo neno ka fwayo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. To moko ni kocha. Jodongo moko ni koni, jaduong' fwau afwa ineno u e TV. Fwau afwa keto kamera ng'iyou. Jodongo ma Homa Bay kuyiena to uchung' ufwaya fwaya. Jodongo ma Homa Bay. Kamano jodongo ma Homa Bay. Jodongo erouru kamano jodongo moya Homa Bay, jodongo moya Migori. Jodongo ma Migochwa ting'ane badi malo kama intie dani chungu malo jodongo ma Migori. Jaduong' mopod go mbaka kacha ng'ane TV dhi ng'adi oko jaduong'. Erokamano ahinya jodongo ma Migori. Erokamano. Aneno bende Paramount Chief Ogola Nyakomita moya Kabondo, ma bende jaduong' moya Homa Bay. Aya, jodongo ma Kisumo cha bwaseluongo. Jodongo moya Siaya kuyienwa. Ne pok waneno Siaya jodongo. kapok walu. Oh, jodongo moa Siaya. Jodongo moya Siaya. Aneno ka jodongo moa Siaya. Jomoko poni e obiro. Nitie ma tiyo gi gacha ma miyo locha ni mondo okowgi. Mana nikech chuny man go an gi sungo tama. Migori to ne pod akonyo nyaka jo Siaya to ok alandi. Karibu sana jaduong'. Ogina yawa. Karibu jaduong'. Jaduong' karibu. Ne wuodwa mwageno kendo wahero president mar oganda moluor Raila Amolo Odinga kod mikai mare mantiere Ida Nyar Migori To oganda duto te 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 gi jo members of parliament, o governors magwa mwageno mantiere ka, to oganda duto moa ka gi kacha, amosou e nying Kristo Yesu mangima ni oyawore uru. O an machung' ka iluonga ni Adera Osawa. An jagoro mar Luo Council of Elders chakre ndalo mane pod en Luo Union East Africa. Nyaka koro sani asebedo katiyo kod oganda mar Luo kendo an kodgi machiegni pile. Sama kama ma koro wabiro kama, atimo erokamano maduong' ahinya ne migosi moluor kendo mogen Raila Amolo Odinga. Kanyocha nene wabedo Kisumo Grace Onyango Social Hall mwachano kaka bura ma kama biro bedo nyime kendo bura obedo magini kamano. Dwaro mwadwaro mondo bura ma kama otimre en gimoro achiel maduong' ma nyaka waduto kwadok kwadhi mwadok miechwa kama nade to nyaka wapar ni ma to wabiro timo nang'o. En riwruok kanyakla achiel ma onge gimoro mabedo e kindwa kode. Wariwore socially e Luo Council of Elders. Wariwore politically ka wan wan kod Raila, ok awach ni wan tok Raila Amolo Odinga. Ooyo, ng'ama ni toki kia no wanyalo wacho. Wawacho ni wan kod kanyakla kod Raila Amolo Odinga mondo waket oganda mar Luo obed kanyakla. Anyalo wachonu ni gima duong' ma nyaka wamany en bedo kanyakla. Bedo kanyakla omiyo oganda moko matin mane Great Britain miluongo ni Anglo-Saxons gin oganda manok to ne gibedo kod riwruok achiel motegno. Riwruok achiel margi noero nomiyo giwuotho ka gipakore ka giwacho ni the sun never sets in the British Empire. Tiende kane en odiochieng' kane en odiochieng' India to en otieno e Afrika. Koro omiyo ne san ok ne nyal podhogi. Kamano e kaka wagombo ni oganda mar Luo. Wan kod ogendini 45 sani. An awuon machung' kani ang'eyo attitude mar oganda ka oganda nikech asetimo research on that one. To gima duong' momiyo wan wa survive kendo wachung' motegno en riwruok. Riwruok nie Jaramogi Oginga Odinga oloso go kochako riwruok mar Luo Thrift and Trading Corporation, oloso go koriwo ginene East Africa Union ma Luo Union East Africa ma chande to kanyocha wadhiyo nyocha wadhi e multi-party. Odinga okelonwa riwruok no achiel mwabedo godo ma koro obedo nyaka sani. Ma omiyo keta wacho gimoro kama. Wan wawegi, kaachiel kod wan politicians magwa, kaachiel kod oganda mag jotelo mag oganda, waywauru tol achiel mondo wabed jogo ma loso tijegi. Wabeduru jogo maloso tijegi ka wan kod kanyakla achiel. Mano eka wanyalo kwang' kendo wanyalo survive motegno e oganda mar gini. E higa gi sani jawuoyo moro owacho ni wan watelo e education. E higa moro mokadho nene achung' ne jopuonj. Ne an headmaster, chairman mar Headmaster Association, to nene wayudo ka kamoro ni Nyandarua ne golo nyithindo mang'eny ahinya. Koro ne wadhi kuro ni mondo wamany gimomiyo gin to gigolo nyithindo. Gin gi jopuonj manade? Nikech e primary ka ne wan kod P1s, wan kod P2s, wan kod P3s. Gin to gin kod machalo nade? Kane nadhi achopo Mombasa, gine Nakuru, we were humiliated. Nikech ng'ato chuch ka koro ne un manyocha usomo, sani koro un kanye? Ere kuma untiere? Koro osekadhou. Ma ne gikadhowa nikech wan joluo watimo gik moko maler, to gin to magi gitimo gini. Omiyo akwayo ni e korka education, kama wadhiyo ni e riwruokwa ni, nyaka wajiw joma tindo mi gimany education maler manene Simeon gini okelo, manene Ogot gini okelonwa kod joma kamago. Omiyo education no en e the key. E sani e wasebedo kwa wariwore motegno ka wan kod Wuo Nyalego Okego Neya. To weche pod ok obedo mabeyo nikech wan watimo gik moko maler, waonge kod ukora, to ukora timore ka kucho kaeto iloko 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 gweth marwa kata hawi marwa iloko ataro nikech wan ok wang'eyo gik miloko ataro go. Dwaro ni mondo wabed mochung' motegno kendo moikore mar neno ni kama koro wadhiye ni wadhi e phase machielo. Phase mwadhiye ni nyaka wadhi ka wan motegno, wan kanyakla, wan gi hera. To ma wanyalo timo mana ni one, waherore. Two, wariwore. Three, kik wabed jomoko makuodhowa. Nwakuodhore e kindwa wawegi. Kwatimo kamano, to pod wawuondore ni wariwore to wakuodhore kiwuok kama to idhi kuodho ni an ngima kama ne ok aa ng'ama dhano chung' e principle mare dichiel ma ka ikoni ber to ber to ka rach to bi wacho awacha kaka orach maler open ma ok gikuoth. Omiyo aparo ni gima duong' matieko godo ni sani e wan kaka wan koro kaka chung' ka asebedo secretary general mar Luo Council of Elders of that length of time. Amako gimiluongo ni baton mane waringo go e sikul. Koro nitiere joma tindo mabiro maa chien mwabiro miyo hand negi wa baton. Omiyo kaka nene kijana moro owuoyo ka, owuoyo mamit kabisa. Gima mondo wapuonj nyithindo, ma mondo wapuonj nyithindo, kendo nyithindo mondo owinj, nyithindo nyaka luor jodongo. Nyithindo nyaka ne ni jodongo ka opuonjogi to giwinjo ni puonj ma kamano en puonj manyalo konyo. Ka ok kamano, agoyo erokamano maduong' ne oganda duto mobiro kuom romo ma kamae. Maa miyo wanyiso oganda marwa. Nyasaye mondo ogwedhu, mondo burani orum maber. Pamne uru jaduong' kama untie, pamne wane jaduong'. Erokamano jaduong'. Erokamano jaduong'. Pamne uru jaduong' kendo. Pamne uru kendo. Ne uwinjo kisungu mowacho, the sun never sets on the British Empire. Erokamano jaduong', wapuonjre mang'eny. Thank you very much jaduong'. Koro wan gi lendo machalo kama. Kapok achiwo lendo no, Speaker ma Nairobi County Honorable Ken Ng'ondi ong'isa ni koro MCAs moya Nairobi moko bende mokowe ni ka akwayo ni MCAs moya Nairobi kumoro amora ma untiere uchung' malo. MCAs moa Nairobi duto Ero uru kamano. Aneno ka MCA moa Nairobi ng'at achiel ema ofwayo, kiano jomoko ni kanye? Ogina Angolo emidhi nyiewni. MCAs moa Siaya bende ng'isa ni koro gite gisechopo. MCAs moa Siaya. MCAs ma Siaya. E, kumoro amora muntiere. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Jodongo moa Siaya ma ne nie yo bende osechopo. Erokamano ahinya, karibuni. Wantiere gi jodongo moya Nakuru, Kitale, Mombasa, Uasin Gishu, Uganda gi Busia. Kumoro amora muntiere, akwayo ni mondo uchung' ufwane chokruok. Simameni, auru malo, chung'uru malo ufwane chokruok. E, aneno ka gin kanyo. Erokamano ahinya kuom birou. Pod amedo mana lando ni kijana mani ka maloko ne jogo ma ok winji ni an ema natere sikul gi pesana to be ok agomna wuoye. Koro aoti tijni ber pratari. Natere sikul. Ogina. Gavana mara George Ochilo Mboga yaka pano ng'eyo nagochoni e wach kijana ni an ema puonje. Otherwise, thank you very much. Aneno kitiyo tich maber. Min piny, karibu sana min piny. Min piny, karibu sana. Waa kodi mabor ahinya diere mane gona sim ka an e piny mar Saire. In osiepna ahinya goni erokamano kuom chopo. Erokamano min piny. Nyasaye ber. Seche te. To seche duto. Nyasaye ber kendo mano e kite. Ogina adwa lendo gi Kiswahili iloko gi Dholuo. Sawa sawa. Tumemaliza mkutano wetu siku ya leo ambayo ilikuwa ni mazungumzo ya kina kama jamii ya Kiluo. Wasetieko bura marwa mane waketo ka kaka jokonagi mabende iluongo ni luo gi tiendgi kendo mae kaka watieke. Tukitoka hapa, kwawuok ka, wabunge wote wa bunge la kitaifa, jood bura duto te, wabunge wa bunge la seneti, jood bura duto te magin senators, wabunge wa bunge za kigatuzi almaarufu MCAs, wajumbe yani jood bura ma gin MCAs mawa, tutaelekea moja kwa moja hadi afisi mpya ya gavana wa gatuzi la Homa Bay. Wabiro dhi kachiel achiel e ofis mar gavana marwa maka ma Homa Bay. Sisi wananchi wapendwa tulio hapa, jopiny duto manika, tutaelekea moja kwa moja hadi uwanjani kwenye stadium yetu ambayo jina yake tutaelezewa kule kwenye uwanja. Wawuok ka kachiel achiel kwabiro dhi e stadium kama wadhi bede kanyo mabende idhi lernu nyinge e yo makare kabisa seche gogogo to gin abiro dhi e mogo. Ogina, tafsiri yale nimetangaza, usiongeze yako. Oh, sawa sawa. Wazee wale wako hapa, jodongo duto manika, wako na mkutano madhubuti. Un gi bura ma udhi rome. Mkutano huu ni wa wazee peke yake. En bura ma jodongo kende. Wanajua pahali iko. Nitie ung'eyo kama udhiye no, kama kanyo nitie. Na wanajua vile watafika hapo. Ung'eyo kaka udhi chopo kanyo. Kama wewe sio mzee, ka ok in jaduong', tafadhali. Tafadhali, tafadhali cha Kiswahili. Wakwayi usifike hapo. Kik idhi kanyo ka ok in jaduong'. Kwa hivyo sasa, kuom mano sani, vijana joma tindo vijende wakiongozwa na Robert Ouko, kiongozi wa vijana gatuzi la Homa Bay, kotelnu gi Robert Ouko, mano jatend vijende ma Homa Bay. Mutasalia hapa kwa dakika 10 munong'onezane ili maoni yenyu kesho mutapeana kwa mkutano. Ubiro bedo ka dakika 10 kimiu program maru ma kaka kiny. Akina mama vile vile, joma mine un be, na ndugu zetu wanaoishi na ulemavu, ne jogo duto modak kod ng'ol, mutafanya vivyo hivyo. Ubiro mana timo kamano. Kwa hivyo kwa sasa sote tusimame. Kuom mano gi sani wauru malo, tumruhusu kinara wetu mpendwa, wami thuolo baba jatendwa na viongozi wetu wapendwa gi jotendwa duto mwahero, kuelekea sehemu ambayo wanaelekea kuoneshwa maonesho ya gatuzi mbalimbali. Kidhi teru kuonde modhi nene gigo mopogore opogore mag Homa Bay ka. Na wengine wewe umekata microphone kama bado hujagina. Wengine wote tuelekee sehemu iliyotangazwa, stadium, afisi ya gavana, na wengine wazee wanajua sehemu yao. Niombe sasa Ogina tuletee msanii ambaye anaendelea na shughuli. Abro miyo jathum thuolo mondo ogo banjo. Joma pod odong' ka kapok wuok ibiro chwaknu banjo ka mwakogo gine. Akia ni list mar nondik kacha nang'o list cha. Wamiye jathum moro thuolo ochwadie thum moro kachiel. Gik moko duto wadhi timo e stadium, kik ubed gi wasiwasi. Tabi Odanga, Tabi Odanga, miwa waya ka samwa ikore mar dhi e stadium. Princess Julie, karibu sana. Aneno kidonjo. Alili Nyajogina, karibu sana. Na oro ni gacha mondo bi omi. To aneno ka direpa otimo maber. Thank you very much. Otherwise, Tabi Odanga, hey, Oguma Woodlambwe, Mheshimiwa Honorable Oguma Woodlambwe, karibu sana baba. Usipo na mit maratari ng'ama ago mabor. Kibiro ira Itali somo oda ineno TV ti chiemo to be ok anyal sungora nalando. Wakwa ni jodongo ma Migori, elders magwa ma Migori, bedu abeda piny kik uwuog ka. Nitie bas mikawugo ka iterou iterougo kama udhi mano wawacho mudhiye cha. Koro jodongo ma Migori kik uwuog ka, beduru abeda ka. Aneno ka jodongo ma Migori ni ka machalo lo, mitna maratari. Bas mit maratari. Wasiri amor kodi ahinya udachieng'. Tabi Odanga. Kiny kogwen wawuok Karachuonyo ka wadhi kalo Miriu kuchocho. Koro jokano nowuotho mokalo Miriu. Ka jo Karachuonyo chiewo chiewo gokinyi giyudo ka jokano odani. He, to jokano gi odhi kanye? Jokano gichako lawo jokano. Gilawogi ka gichiko Miriu, oyudo ka jakano osakalo ma koro tinde gidak kama kama. Omiya mana dakika 10 kende. Awinjo kigora ni sa orumo. Dewa go mbaka. Aduokonu erokamano. Uwinjo ka mbaka mit but sa onge. To mbekni gi wanyagoyo pile pile ndalo mane riwruok maluo nitie. Gigi nitimoga higa ka higa to sane bedo moromo. To nyocha wawe timo gigi. Koro ka wabro wuok ka, kaluo chier, kaka dhi chier kawuono gi kiny, to wanyaga timo gigi pile pile. Koro wadwa doke gimiluongo ni culture. Aneno Bishop Abuka gi jo Injili kanyo, Abuka osiepna. Ng'ato nya wuoro ni to gir jo culture ni to jo Injili donje nade? Aoyo, mano ok adiera. Joel Omer ne padri e SDA, to donge notelo ni Luo? Paulo Mboya donge notelo padri e SDA, to donge nobiro motelo ne Luo? To kidhi e Old Testament, donge ibiro nwang'o story mar Johana? Donge nomuonye gi thuol? Bong'oge. To Luo waka, donge nitie ng'ama nomuony gi thuol? Onyango Mumu. Bo gi rech, sorry, gi rech. Mano nyuol gi rech, sorry. Bong'oge, donge wan go? To kidhi e Old Testament, donge nitie Samson gi Delilah? Mano wach ni Delilah tekone ni e yie wiye. To Samson, alokra ng'ane. Samson gi Delilah. To donge Luo ka? Bende donge wan gi Lwanda Magere? Ma tekone bende ne? Ne nie tipone. To jogi duto macha nya Philistine mane gore gi jo Yahudi. To wabende lang'o ne gore kodwa. Bende uneno gini? Ni kanisa gi mila bende nitie kaka romo emomiyo jo Injili ni ka. To koro wadwa donjo e culture and development, to ng'ama dhi losonwa e mano en Humphrey Ojwang', Dr. Humphrey Ojwang', Jakamagambo Sare, ma bende osomo gigi ahinya. Ineno ka wiye thiw kobiro, Jaramogi nohere, ne luonge ni japuonj ma wuon okapu, ne luonge ni in nyamrechwa, nuthiedho ga megewa, kadebed ni ok uthiedhowa ne dak wabede. Dhi mbele. Erokamano, Professor Adams Oloo Ramogi. Uwinjo kowachonu ni nyinga Humphrey Ojwang', Humphrey Jeremiah Ojwang', kech adongo e dala mar jo Seventh Day Adventist, Sare Kamagambo, Kamagambo Training School kanyo e bath kanisa, ichopo pacho. To nyinga mar juok en Ojwang', Ojwang' Ogando, Ojwang' Ogando Okech. Ne wakalo namni ka waa kendo jaduong' Oburu nika aneno Ogute, jaduong' Raila Amolo Odinga, aluonge ni jodongo nikech gin jodongo nika. To jaduong' Jaramogi Oginga Odinga nomiya sigand anyuolana kendo noluonga ni Nyambora kendo nopaka ni Omboho Twei. Mano sigana ma chieng' monagan e forum moro machielo. To koro tichna matiyo higni 40 gi wiye en tich puonj. Omiyo pod apuonjo. Kata ka wabiro e puonjruok. Wan e nyasi to wan e puonjruok. Koro nyaka ibedie gima jo Adwen luongo, nyaka ibedie gi lesni moro midhigo dala. Nikech ja seventh day moro amora ting'o kitap wer miluongo ni Nyagendia, kendo ting'o lesni, kendo chako ting'o buk machielo cha en mane? Muma machon to gi muma manyien. Adams Oloo Ramogi Aimbo bath got Ramogi. An aluonge ni wuon oganda nikech nochake Ramogi. To hero goyo koda mbaka mag religion gi culture. Koro nokwaya to gi komiti mare ma technical ni mondo atugnu tiend wach mar religion culture. Tadwa medo joma mine. An ka gi nyako miluongo nyar Luo nunsenene miluongo ni Dr. Mary Goretti Akinyi ma osomo gender. Ero fwanegi. Erokamano. Osomo weche mag gender and women studies. Kendo wasetiyo kode e mbalariany ma Nairobi higni mang'eny. Koro wadwaro ni kata ka wawuoyo to nyaka wawachie weche mine, nyaka wawachie weche nyithindwa manyiri, nyaka wawachie weche mag the female gender. Watim gima iluongo ni gender mainstreaming gi dho ngere. Koro ang'o momiyo okwaya mondo awach wach mar culture and development tamedo women. Koro modify your title to Women, Culture and Development. Kidhi e dala moro amora, pacho en mar jaduong' to udi to mar mine. Kata gin mine 3, kata gin mine 2, kata gin mine 30, to ot en mar miyo. To ot ka ot nyaka bedie dero. Ot ka ot nyaka bedie ang'o? Dech odno. Koso nitie dech pacho, koso dech ot. Dech ot. To jaduong' bende bedo gi deche. Jaduong' be bedo gi deche, to deche no en iluonge ni food reserve. Food reserve. Koro gima wuoye en food security. Aonge gi dakika mang'eny ahinya. Tadwa miyou thuon wach ka. Food security ni e lwet joma mine. Kipare matut, kipare matut. Food security ni e lwet miyo. Jodongo ayude koso abaye? Abaye koso ayude? Jaduong' ka nigi min udi 3. Awacho udi 3 nikech mago udi manigi nying ma jodongo miyogi. Ot maduong' mano bedo od mikayi. To odno kigere to dhoode ochimo kanye? Rangach. Mikaye dhoode ng'i ang'o? Mikayi ode dhood ode ng'iyo kanye? Ka to mar ariyo, koro adwa penjo jodongo, wan e skul, jaduong' chung malo, in ema dieri, in ma juoka oyieri. Koro wachnwa ni mar ariyo, yes. Yeah, mar ariyo, ero miye mic. Mar ot mokwongo wachnwa kendo mondo watiek kanyo. Ot mokwongo. Ot mokwongo iluongo ni od mikayi. Ero chungi kanyo. Ot mokwongo iluongo ni od mikayi. Ot mar ariyo. Ot mar ariyo iluongo ni od nyachira. Od nyachira. Wachuru ni nyachira. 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 Ot mar adek. Obende en bende mana od nyachira nikech obedo bat koracham. Erokamano. Ne gin penj 3, ne gin penj 3, to koyudo 2 kuom 3, dong pod okalo penj. Dong okalo. Kata e parliament giwacho ni two third gender rule, dong giwacho kamano. Ero, koro jaduong' moro machielo nyalo konye. Ero jaduong' ero ikonyi. Ah, koro we okonya bende. Eh, ji konyore. Ero, ero. Oh, erokamano, erokamano. Yes. Ot mar Dhako maduong' iluongo ni Mikai. Dhako mar ariyo iluongo ni Nyachira. Dhako mar adek iluongo ni Reru. Erokamano. Oyude koso ok oyude? Oyude, pamne uru. To jaduong' machielo ma okwongo wuono ebe pamne uru nikech e bende okonyowa kanyo. Koro ka in gi tekri kendo idhi mar ang'wen, mar abich, mar auchiel, mar abiriyo, ok adwa luongo nying ng'ato, to nitie joma osetimo kamano e piny Luo, modhi mang'eny. Ka lweti ber tinyalo dhi kar tekri. Koro mar ang'wen tiluongo nang'o mar ang'wen kopo ni chopo mar ang'wen? Ero, atieko. Mie, mie, ero. Ero, kaw mic. Dhako mar ang'wen kadhi nyime ni iluongo ni Odongo Her. To niluonge ni Odongo Her nikech ang'o? Niluonge ni Odongo Her nikech ang'o? En ema oluoko lep nyichuo. To en ema ong'iyo ka jochuo orwakore kadhi oko. Ong'iyo dend chuore kaka chuore chalo. Orito jaduong'. Orito jaduong'. Odongo Her. Ohere nikech en nikech Odongo orito. Her. Orito jaduong'. En ema jaduong' kuongo rawo ode. En ema jaduong' kuongo rawo ode. Koro kadhi od Mikai. Koko dhi e od Mikai. Nikech Mikai to ema oriwo weche te mag e dala. En ema igolo kode pur. To en migolo kode pur. En migwelruok kode. Komo, igwelruok kode. En ema mambo yote. Gi weche ma kamago. Nyathi dhi go dala to mana en. Erokamano. Gimoro amora to mana en. Erokamano. Erokamano. Koro ang'o momiyo aketo nu siganano kata waporo kaka joluo ne chano dak ei pacho nikech food security. Koro ot ka ot ne nyaka bed gi puothe. Ot ka ot ne nyaka bed gi puothe, ma puoth nyar ng'ane, ma puoth nyar kama kama, ma puoth nyar kama kama. To ot ka ot be bedo gi deche, gi dho kisungu ma tinde ipuonjowa ndalogi, kata e university ma waluongo ni mbalariany, giwacho ni food security. Koro adwaro ni mondo ng'ato mong'e dholuo ofuonwa ni, kata oloknwa, oloknwa ni food security en ang'o? Lokna food ok abi penjo jopuonj mapuonjo e university gi, adwa penjo jodongo. Obed miyo, apani koro obed miyo. Obed miyo. Kata wayawe, wayawe ayawa. Ng'ato manigi tek, mong'eyi, mong'eyi. Ero mina. Wayudo mama. Wayudo, jaduong' wayudo mama. Food security gi dholuo en ang'o? Food security gi dholuo. Los the A. Tiende ni jarit mwandu mar chiemo me mar ot. Rito mwandu mar chiemo mar ot. Kata dala. To gi mar pacho kata dala. Kamano. Nyinga Margaret Adhiambo Ogango Wasonga. Erokamano. Nyar Karachuonyo gi tiende kendo min gem. Ka in nyar Karachuonyo to in minwa nikech an okew kothoth. An okew Karachuonyo kothoth. Agano Dero mane timo siguya kano. Mano nera. Kamser, Kogweno, Msere maduong' e Kogweno luwe. Ok abi donjo kanyo. An okew gi Paulo Mbuya Akoko. Ker Paulo Mbuya Akoko. An nyakwar Onyango Ganyo. Msere maduong', Ogweno luwe. An okew Kogweno. Ka jo Karachuonyo, Odera Gani gin luonga ni okew kothoth. Nikech Karachuonyo thoth, ok abi donjo kanyo. Koro ka ji thoth ei dala, nyaka ubed gi food security. Koro jaduong' Adam Solo nokwaya ni mondo duong' wachni, awuo kuom culture to gi dongruok, culture to gi development, mano dongruok, culture, mano luo kitgi gi timbegi, tamedo mine. Nikech ji chiemo e udi. To nitie gimoro mane wiya dwa wilgo to nyaka wache nikech jodongo ni ka. Jaduong' kata ne en gi udi adek, kata ne en godongo her, to en be nobedo gi ode moro ma jaduong' Oginga Odinga oluongo e buge mar Not Yet Uhuru ni ofis. Oluongo gi dho Kisungu ni ofis. Mano koro nondiko gi dho Kisungu. To gi dholuo minago mic, jaduong' cha nigo answer, miye microphone. Ofis jaduong' niluongo nang'o gi dholuo? Ne, gi dholuo iluongo ni abila. Ofis jaduong' niluongo ni abila. Abila. Ema mon gi kele chiemo te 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 e abila ka. Omiyo koro nyithindo makiye biro abila ni gichieme. Kech ok chamgi. Kech ok chamgi. Nikech gin kiye. Kendo gik modong' matindo monindo gi kiny gimondo gichamo e abila ni. Omiyo abila gima duong' ne joluo. Te bath abila ni bende jaduong' ne bedo gi deche to gi puothe moro matin. Jaduong' nigo. Jaduong' nigo iluongo nang'o? Iluongo ni mondo. Mondo. Iluongo nang'o? Mondo. Mondo. Gi dholuo. En ma koro mondo ni en ma ka migogo modhi tedo to duogo dwaro kech. Ok odhi od miyogi, odhi mana kuom mondo. Jaduong' luongo jogene ka ni abiuru mondo utuom bel ka. Umi nyako ni odhigo. Mondo. Tikowe nikech migogo ikowo gang'o? Ikowo gi remo. Mogo. Mogo. Erokamano. Migogo ikowo gi mogo. Kawuono winjo tiend migogo ikowo gi mogo. Nikech kata gisedhi tedo to giduogo limbe. To kata ka minu tho, kata ka wuonu tho, to koni ni uritna wagoka gi. Koro migogo nyaka riti gi chiemo, donge? Mano iluongo ni food security. Koro watieko. Koro ka watieko to wawacho ni abudho kaduong'o wach mar joma mine. Koro ubiro penjo ni to ang'o momiyo udwa budho kuom joma mine? Gi dho Kisungu mar genetics, ahero nyiso nyithindo mapuonjo, ok gin nyithindo, gin joma dongo e university to gin nyithindwa, donge? Anyisogi ni ing'e nade kata in wuoyi koso in nyako, to ginyisa gimomiyo an wuoyi, an nyako. To donge mama u ni kuomi to baba u ni kuomi? Remb mama u ni kuomi, donge? Kendo remb baba u ni kuomi. Tiende ni genetics iyudo half koa kuom wuoro, iyudo half koa kuom miyo. Koro ka wawacho wach gender balance, tiende ni kik wang'i joma chwo ahinya gi yawuoyi ahinya, nyithindo manyiri, mine, kendo mine nigi role maduong' e culture mar pacho, tiende ni kitwa gi timbewa, kendo gi dongruok to gi chiemo maluongo kawuono. Akawo mana topic achiel kende ni food security. Koro wabeduru gi food security, wabeduru gi chiemo moromo e miechwa. Ng'or, kodhi mar ng'or, ok adwa penjou mano, kanyo weche nitie madongo. Ng'or, bel kod bel, ng'or, bel kod kal. Ng'or, bel gi kal, mago kothe mag nyaluo. Koro aweyo gi kanyo, dine wadonjo e weche mag golo pur, doyo, ang'o, e weche mag food security. Agonu erokamano jodongo man koni, aungora koni nikech jodongo, to kapok adok abet piny, ang'eyo ni Professor Adam Oloo biro duong'o wach osiepwa moa piny Sudan. To akwalo ne ng'wech, to obiro wacho mang'eny molo kanyo. To jakom biro introduce, jaduong' biro introduce, jaduong' Raila Amolo Odinga biro introduce, ne gipuonjo kode. Koro amiyou tip wich Amiyowa tip wich, iluongo na tip wich, breaking news. Japuonj maduong', Professor Taban Loliong, wan go ka. I'm telling them, sir, that you will be introduced by the Right Honorable Prime Minister, Raila Amolo Odinga, appropriately. But I'm just giving them breaking news. Inyalo chungo malo ifwa kama. Koro ero ofwanu ube fwane uru a Sudan. Wuotho gole Sudan. Wuotho gole gore uro gore oporo go. Ero daki go na oporo no. Koro jaduong' Raila Amolo Odinga ema biro introduce Professor Taban Loliong from the University of Juba and from South Sudan. Thank you. Professor Adam Solo. Thank you very much. Koro Ajiki, Ajiki Nkanye. Ajiki, Ajiki, Ajiki Kodiang. Sama Ajiki biro. Sama Ajiki biro jaduong' Odungi Randa oikre. Wach wadwa winjo jodongo bende kaka loso. Charles Odhiambo bende oikre. Wach wadwa ng'eyo ni fwambo gi keyo kuma ne ntiega kapok obedo chief of staff giwacho ang'o e wach Luo. Ajik. His Excellency President mar piny Kenya, Raila Amolo Odinga. Nyawang'aya, Orengo Nyatieng', Oburu Wuod Odinga, joduto te, keche mag Luo. Amolo jo! Apo achogo thuonwa nikech kawuono en chieng' Luo ma Luo riwo. Luo riwo to wan gi jatend Luo gi jatend piny mar Kenya to kendo jatend piny mar Afrika obedo e dierwa. Amolo jo! Daka winjo, amolo jo! Jowi! Jowi! An magweyo wuod jakothoche wuod jamariwo. Luo pong'o pacho budho mikaiya nyawang'aya. Agweyo pong'o pacho wuod jomariwa. Luo pong'o pacho budho mikai nyamariwa. Ang'iyo chien, aneno piny Luo, aneno Kubanga, aneno Kuku, aneno Sinakuru, aneno Podho, aneno Ramogi mokwongo, aneno Ramogi Ajwang'. An magweyo wuod jokothoche wuod jomariwa. Eka wango biro ye nyakoke ye mariwa. Jowi! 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 Achogo piny Luo pong'o pacho korengo bedo. Wuod jokakere wuod jokamenje ye mariwa. Kawango mariwa! Kawango mariwa! Yakawango ye! Yakawango ye! Choulo komondu ukowogi! Yakawango ye! Chulo komondu ukogi! Ang'iyo chien! Ang'iyo chien! Taneno thuondi! Ajiki Kodhiamo kiyiena to ang'adi mana matin warwak min piny Dr. Aida Odinga. Wapi nduru ya mama min piny? Wapi nduru? Min piny, karibu sana. Karibu sana mama, karibu sana. Amor kodu joluo, kit kaka era nie dierwa, ber mokalo. Karibu, Your Excellency, Dr. Ida Odinga, accompanied by Honorable Winnie Odinga, who is a member of the East African Legislative Assembly and a daughter of His Excellency, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. May we be seated. Ajiki Kodhiamo. An magweyo luo pong'o dala kabudho wendo. An machogo kaluo pong'o piny to budho wendo. Min piny, min piny, min piny amoso. Gweyo magweyo ni kawuono ok en mar liel. Kawuono en dodo. Wamadho busa, wamadho kwete to watuomore gi bundiwa. Watuomore gi bundiwa nikech wamor. Piny otimore, Amolo biro yawo, Amolo biro yawo stadium e Homa Bay. Luo umor. An magweyo luo pong'o pacho kabudho wendo. Nyar wang'aya. An machogo piny ka luo pong'o pacho to budho wendo. Ide min piny. An magweyo ka pong'o Opiyo Wandayi. Oh, ajura ura cholo keugo uko rabondo biko nyisa kwata the head how much the money nyara kum ka kota kwat jokalwang'ni. Ajiki Kodhiamo. Erokamano Ajiki. Charles ni kanye? Charles ni kanye? Charles los nyaka rowere te. Nowacho jafwambo gi keyo owachnwa ni ndalo mane en Garamogi gin giwacho ang'o e wach luoni. Ngire ipoya to kata kamano, erokamano. Baba, governors duto te gi jotelo duto te, all protocols observed. Nyikwa Ramogi Ajwang' oyawre uru. Erokamano kuom thuoloni. Nitiere oganda manobedo gi od fwambo gi keyo higa 40 gi wiye. Ne girwako mano kaka gima gipuonjorego rito kitgi gi timbegi. Ne ginyayo achiel margi to gi dongruok margi. Momiyo ji wuoroga ni tang'o momiyo oganda ni gikgi gitimo mopogore. Oganda Luo ne wabedo gi kinde malach kapok wabedo gi odwa mar fwambo gi keyo mawacho dhowa. Nikech koro nochopo sama ji wuotho tung' piny ka tung' piny. Ma en achiel kuom gik manomiyo kido gi timbe jomoko odonjo e iwa machiegni kendo matut moloyo. Ka yande nyakalondo mag Ramogi ochakore, kinde manyo pod atiyo e achiel kuom nyakalondogo, nyatemo jiwo oganda ni kik uyier ni en nyakalondo mane, tek nowacho dho onagi. Wachikuru itwa, wayud puonj ma gichiwo mondo okonywa e rito kitwa gi timbewa. Gima duong' moloyo, iwacho ni oganda mabedo kanyakla ka mbeko kanyakla ok nyal lal, Profesa. Ut fwambo weche konyo oganda e mbeko kanyakla mondo wadongre. Erokamano Charles, kuom jodongo mosewinjo wechegi kaka luo kere, Odungi Randa, ibende bi wachie to jodongo wacho ang'o e wachni? Ang'o momiyo wapogre kaka wapogre ni? Ai. Magi luo te. Oganda ni luo te. Erokamano moluor Raila Amolo Odinga. Aneno Anyango Nyaukaya. Mad Nyasaye gwedhu kendo medu Uchoko oganda ni kendo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Wabiro ka wadwa wacho wach Luo. Gimomiyo Luo lal. Gimomiyo Luo lal. Adwa wachonu. Tieng' ma kawuono. Tieng' monyuol kawuono ema ketho Luo. Tieng' monyuol kawuono madho wasungu ema ketho Luo. Ndalo moko higa 70 naringo e Kenya ka adhi oko. Nadhi adak e piny Achol kama iluongo ni Tanaka. Tanaka no e dalago kot Bitek. Nayudo joluo kamadho kong mbari, gimadho goseke. To jaluo ma kawuono dang' madh kong mbari. Omiyo joluo lal. Awacho niya, bang' higa 40 ka kanisa odonjo e piny, kanisa owito nying maniluongo go nyimine chon. Mine machon niluongo na Auma, niluongo no Jiko, niluongo na Sande, kata Range. To bang'e no, ka koro iluongo nyako moro na Auma, to okecho kodi, nikech ok iluonge gi nying maber. Amiu example. An machung' kani mama en nyanyaera, nyar Miseng. To mama noa kucho, to biro tede e piny Kano, to yudo batiso Narange. To ka koro chopo higni machien, to yudo batiso, iluonge ni Pilista. Koro iluonge ni Pilista Arange, omiyo ji mang'eny ong'eyo ni wuod Arange nyanyaera. Wach nyombo, joluo ne nyombo. Kama wayu moro nitie, emiyude nyako. To nyako ma kawuono, miluongo na romogo to yienane. Nikech buke moriwou, oganda Luo lal. An mawuoyo kani, awuotho go Oginga Odinga ndalo mang'eny, ng'ama nong'e chik Luo, kendo puonja weche mang'eny. Joluo, nyiri munyuolo mondo gam, yawuoyi munyuolo mondo gemnegi, to nyiri ok nyal, ok nowegi. Ka nyiri owegi, to mano nyar Agwambo. Somo kik keth wiwa, ni ng'ano somo ahinya, ema wuoda dhi tedo ne nyare, mondo iyud pesa kuno. Pesa en mwandu makadho, to dhano siko nyaka chieng'. Iluongo ni kothi ok ng'ane kodhi mabeyo, nikech nyaka ogam kanyo. Omiyo joluo lal. Joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur giweyo kaka itimo chon. Wach mar dala, ka in gi mon 2 kata 3, to chieng' midhi golo pur, ting'e kumidhi ninde. Miluor mier udi gi te. Kata dala di moro mani kure, to kitieko ka, tidhi kocha. To mano tinde jaluo ok tim. Awachonu kama, jaluo ne tero chi owadgi, to kawuono joluo ok ter. Iyudo ni kawuono ng'ato oa ka, odhi tero Alego, odhi tero Maro. Mano jachien owito oko. Omiyo joluo bam. Joluo gino gima kama oduog kendo unyalo giduoge gi nyawang'aya. Nyako tero jasungu mondo wawuo maler. Ne ok achano loso mondo wawach weche mang'eny. Mad Nyasaye beda kodu. Adamere. Erokamano Jakaranda, erokamano Jakaranda. Koro jokamine Mary Goretti obendo owachie ni gik miwacho kuom jokamine gi to en nang'o? To ng'isa ni dhoga okier sama awacho weche mag Kisumu. Sama awacho ng'ama omako karwa gi Mary Anyang', awacho ni Owili mosiepna ni janyakach. Amin ja Siaya. Mano janyakach thurgo mieri. Dong' ung'eyo mieri? Ung'eyo chiemo mane okeloga? Machi kaka Gor nokelo higa mane owang'i Omeri ema Gor Mahia mochak Gor Jakanyamwa nokele Mandela Cup. Maybe juogino ema ohinya matin ba wacho no ja Siaya. Ng'wonna osiepa janyakach. Mary Goretti. Erokamano chokruok amoso uduto nosawore uru. Wuod, wuon piny kendo nyathi piny, min piny, owetena gi unena duto amosou nosawore uru kendo. An miyo, amor bedo miyo, nikech ka onge miyo, onge piny. To litna ni kanyocha natimo nonro ei dala mar Migori, gimomiyo sani koro ich wuok mang'eny. Ich wuok to naparo ni mine ok gol iyegi. To nawinjo matek ni mine magolo iyegi nikech yore mag chike manosebedo mosebayo modhi tenge. Gima timore jothurwa, ka nyo piny olokore ni dhano dhi tich kapango, giwe mine dala. Kendo kanyo kendo ka gidagi mine kapango, tiwacho niya, kosegoni dala, dhi rit dala. Koro sama idhi rito dala ni endi, onge gi kaka irito dala. Koro ma miyo mine ma gamo iye e bath chiel to golo. Sani anyiso governors wa mathurwa, joma mine kidhi osiptal, opong'o osiptendewa nikech yore mag nyuol. Iyegi owuok mang'eny, iyegi okethore, iyegi ok ber. Ndalogo be naromo nyathi moro ma higa 8 mane dhi 9 mane osegol iye nikech ogolo iye oluor ni jonyuolne biro dhawone. Koro akwa jodongwa mondo ulok wach mar miyo ni ji kadhi ka pango to pogore. Pogruok no kelo lal mathoth. Pogruok no miyo nyithindwa koro tinde lal. Koro nyaka jodongo une ni kata ka ogona dala kapod atin, to une ni to wadak nang'o gi jaduong' mondo kik tem mang'eny kik bedie. Kanya adhi e dala mar Rome e higa mo e dwe mokalo, dwe mar 5, Papa onyisowa ni ng'ama miyo e ng'ama ngima e piny kar ka monego mi luor. To sani kanyo awinjo mang'eny katimore ei dalawa kar kaa. Mine igo agoya kabul, iyoko ayoka kabul. To kanatimo nonro, nayudo ni dhako ne ok go. Dhako ne nitie gima nigo godo gi dhako, ma tinde useweyo ok uti godo. Utiyogo mana oko, ok ei dala. Jothurwa wado wan wado tinde ok wanyuolre, kwan wadok chien. Sani ka nyicha wadhi e ng'wech, nyicha winjo ni dwaro ni numbers, numbers, numbers. Koro omiyo waweuru kidho, waweuru keyo kodhi oko. Wanyuoluru ka, kata ka koro wadhi e lweny, watero wuodwa e lweny, to wasenyuolore. Jodongwa losuru weche, miechwa bam, nyithindwa keyo kodhi oko. Wan kaka wan joluo ni kipimowa gi jo-Yahudi. Ja-Yahudi nok kir, ok ne kir kodhi oko. Ne weye kodhi dala kar kendi. Koro joma mine ywak uwewa marach. Uwewa nurito mier to onge gima ritowa. Koro jodongo losuru wach nie. Mogik, mogik, Sa kanatimo nonro, nyiri nok gol iyegi. Ne gitweyo iyegi mondo kik ginyuol. Koro akwayo jomosomo ka, wuon piny akwayi ni mondo watime nonro ni to gimoro ne mine ne nitiere godo manyalo tweyo ich, umo ich mondo kik nyuole. Mano science maduong', joluo emong'eye to dhi kolal. Nyamrerwa ni kode ging'eye. Mogik, nyithiwa manyiri dwa mako ich aoyaye kapod gitindo tindo. Waketho mine, waketho nyithindo, waketho. Ing'e ni kiketho ng'ama miyo to piny be koro iketho. Kiketho ng'ama miyo, piny be koro timo nade? Iketho. Wamiyo nyithindo manyiri luoro, wakelgi maber mondo ginyuol sama owinjore. Ka dende osejing maber. Waweuru timbewa moko mang'eny matinde watimogo ero, wariere uru. Kidwa nyombo, to bed gi Mikai, bed gi Nyachira, bed gi Reru, bed godongo er, bed goluwo ndara, oluwo kado, kamano kamano kamano, tirieri maler kama. Ero uru kamano. Ero kamano Mary Goretti. Ang'isou ni Mary Goretti en nyauyoma motedo Kanyada, modak Migori, man gi puodho Muhoroni, koro kalo counties te. To gimowachono oilo bonyo digolo, akia ni digolo nigi wach mane, to sama digolo kawo mic no, asemanya manya youth ma mondo los kae, youth yoyote madwa loso, kelna nyingi kobonyo digolo, osewacho ubend uwach en wach Luo nyaka riwre kodu, un e joma sani, uwach en chikegi. Unwang'o nang'o? Any youth, kelna nyingi ka, sani sani. Digolo. Erokamano ahinya Profesa. Wuon piny kod min piny kod yawa duto mosire mondo obi obed kodwa e chokruokni. Mary Goretti owacho gimoro maduong' ma aparo ni ok onego wakal ma ok wagure motegno. Kane wayudo uhuru higa 63, an ne aja skul ma pod eka somo ma somo gik mang'eny. Gima ninyisowa en ni joluo ne namba 2 kuom e anyuola mane e Kenya ka. King'iyo ogendni mane e Kenya ka, joluo ne namba 2 e population. Sani kineno gik mindiko tiwacho ni joluo sani en namba 5. Jodongo dunyiswa kama ne wabaye nyong'. Ere kaka ne wa ai namba 2 bukro wan namba 5 koso thirwa. Dipo kithirowa kamoro gi weche mag siasa ka kiloso population census wawuok mana ni watin mondo omawa gik moko. To ka adieri ni wadok chien wa ai namba 2, Abalisho okawo namba 2 kuomwa, ae to wa Kalenjin odhi okawo namba, Akambo okawo namba, koro wan namba 5. Gino nyaka jodongo upare. Takwayo un ka udok, ageno ni jodongo ka un kae, ok un auna jodongo mag Luo to kendo urito mana bura mabiro biro higa mabiro. Un kod county, un e county ka county nitie duond jodongo. Dhiuru umenyien to ang'o matimre kod nyuolruok marwa? Ang'o momiyo wadok chien to jomoko to dhi mbele? To kowatin to kuma wadhiye onge. Achiel ma adwa medo en ni jaluo en ng'at manohero somo. Kendo king'iyo wach mar ng'eyo gi rieko, jaluo namba 1. Jodongo ne nigi kama ipuonje nyithindo mane iluongo ni ot manyuolie nyathi, min nyathi chako ma puonje gi kanyo. Aeto nyathi ma nyako dhi e siwindhe, ipuonje kuro, nyathi ma wuoyi to ne dhi Simba, e Simba mane ipuonje nyaka ochop kinyise kaka obiro dak e ganyuola. Aeto ka notieko kanyo ma koro nyombo, to koro puonj mare ne dhi abila. So nyathini ichako go e od min, odhi e siwindhe, odhi e Simba, ae odhi abila. Abila eko mane jodongo rome to kuodho piny to puonjore. Jaduong' moro nwang'o chandruok moro modonjo mapok nowinjo kaka timore to odhi e jaduong' wadgi to gibedo e abila to gipimo gino. To kinyne gino ginyalo kata yalo e duond jodongo mar gweng'. Gigi tinde waneno kolal. Kaka gigi olal jodongo nyaka wadog chien ma waduok giwa mane beyo. To madwa wacho mogik, kane wanwang'o uhuru higa 63, Jaluo nene ema notelo e Kenya ka e somo, ma kane idwaro daktari, idwaro lawyer, ng'at miluongo ni okil kamaloka, kaka jaduong' Orengo. O, jogi jaluo mane nitie. Agwigi Kodheke manokwongo e Kenya ka gi rieko mar koka okil kamaloka. To jaduong' Ominde, jaduong' Wasao, mago ne joma lich ahinya, ogot gini. Jogi tinde ok wawinj wach kuma jowa ma a piny dhiye. Gima chandowa madwa ni jodongo kod yawa motelo man ko mondo omak motegno en ni wadok chien e wach mar somo. Sano somo gima nyas neno ni chik manyo kale parliament ni to kod gik manyocha lokruok manyocha obede somo mamalo mar university idhi ng'iewo, idhi chule gi pesa ma nyathi kwayo ni an adwa dhi somo University of Nairobi to adwa dhi somo medicine tinyise pesa modhi chulo. Nyithiwa ok bi nwang'o thuolo e medicine kaka nyocha wan mwamako medicine e Kenya ka. Kok watang' ok wadhi ok wabi golo lawyers mariek kaka jaduong' Orengo gini nikech ka ni biro nengo biro hewowa. Wan kaka jonagi wadoguru chien wapar ni ka koro university mamalo ibiro ng'iew gi pesa chakore higa manyien matindo machani ochako nyithiwa mabiro mariek madhi kalo to ok dhi donjo kuondegi wabedo go nadi. Wanwang' yo moro ma nyaka wabed ni ang'e ni ogendni moko to biro loso duonde mag solo pesa. Wan to ere plan mwan go. Erokamano uru. Erokamano, ang'e ga ni josiasa ema kimiyo microphone to ok we. Aneno ka japuonj bende kara kimiyo microphone to ok we. Koro youth osebiro. Ngala Jakamser ne kaka orwakre akala, ogudu. Wachane wach culture ni bwana. Jowi! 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 An iluonga ni Ngala Wino. Awuod Kindu Kamsero Sikaka. Ka wan ka to koro achalo ng'ama ni dala. Ok aikora lakini wago mbaka e tie yien Kisumu County kocha. Kabiro ka abiro kaka mzee kijana, an elder mar Kisumu Central kotelnwa gi Bwana Pius. Okweuru. Ada wacho kama. Wan kaka joma tindo, gimonego bed ni iyalonwa kata ilandonwa en gimoro achiel. Luor gi lwar. Lwar en gima nyaka luor. Nyithiwa masani ok o respect gimiluongo ni lwar. Kata jaduong' owuon awuoyo e yo mofuwo ka gima en mbasne. Awacho koso kawacho? Jodongo, bedeuru machiegni gi yudhe. An arira ariya eka mondo amiyud platform ka. Aduokonu erokamano jo Kisumu. To ka ok kamano, jodongo, kaweuru yudhe uket machiegni kod nikech nitie timbe moko matimore ma ok ber gi youth. Emomiyo youth lal kawuono. Awacho koso kawacho? Mar adek, gima hinyo youth en gima iluongo ni drug abuse. Gik ma ji youth, ma youth masani odonje mamero ji gi eki. Miyo itimo tim ma maundu ma kata moko kochak wach kae to ket gadiera. Omiyo wach mar drug abuse, jodongo, awinjo ka jaduong' owacho kae gik mane jodongo madho chon, kwete, busa, nitie moko masani odonjo mamero ji ma kata koro wiyi ok ti, to machon nimadhe kendo dimadhe gi sane. Marwa mimadho pile ka pile ni ema kelo anjawo. Omiyo, watemuru kaka nyalre mondo wabed gi generation manyalo inherit the tradition and culture of the Luo. To katieko, wan Luo wan gimoro achiel. Awuod Karachuonyo ka, Sakwa Bondo kaniya. Ok anyal bedo ni aja Karachuonyo mayanyo josakwa. Ok anyal bedo jasakwa, ok anyal dwaro jasakwa mayanyo jo Karachuonyo. Omiyo nitie kaka seche moko wacho ni okoko kikre gi ng'ang'a. Odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' maduong'. Ng'ama temo ni mondo opogwa no onyiswa kuma embe obage rumo maromo kamae mondo be koro wanene. Awacho koso kawacho? Ma en ma e oganda Luo. Omiyo kik ng'ato ang'ata tem ni pogo jaluo e diere. Haleluya. Erokamano. Erokamano Ngala, youth gi koro baga 100. Then, hey, clergy were not supposed to get in there. Vijay. Asante. Ninaomba sote tusimame kwa maombi. Our first item in the program Thank you. of this new building by Archbishop Dalmas Oyugi, CRF Ministries. Welcome, man of God. Walamo Nyasachwa manigi duong'. Wuonwa, wagoyo ni erokamano odiechieng' ma kawuono. Isemiyowa thuolo mondo wabed ka kendo oganda ochokre ka. Nikech jatichni, kawuono ni iwalo odni kiketo e lweti ka jatichni Gladys Wanga oloso mondo odni obed ma nyingi obetie. Wuonwa wagoni erokamano. Erokamano kibiro bedo kodwa ka gi jatichni Raila Amolo Odinga. Gik mobiro wacho Nyasachwa in ema iketo e lewe. To waseyie ni gik moko duto nyalore kuomi. Wuora erokamano kuom timo ma odiechieng' ma kawuono e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Asante. Sasa ninaomba hapa juu nafasi iwe, tupeane nafasi. The first thing is to open or unveil the plaque, the commemorative plaque, the commemorative plaque. Na sote tusimame hapa sasa ili shughuli ifanyike. Tufunge hapa. Microphone. Makofi mazuri, asante sana. Na sasa tupeane nafasi ili aweze kupata kamba au kufungua ile ribbon ambayo itaashiria kwamba jengo hili sasa limefunguliwa rasmi. Rudi na nyuma sasa. Ninaomba sasa sote pamoja. We now, the ribbon is officially being cut and signifying the official opening of the new governor's office. Inakuanga hivyo. Hayo ni kawaida tumezoea. Sasa watu wenye hawafai kuwa ndani wanataka ama kucha, min piny biro. Hebu msonge kabisa. Songa kabisa mwacha kwa nafasi. Wanabendi, tuelekee kwa stadium moja kwa moja. Mko na kazi kubwa kule. You have only 7 minutes to reach the stadium. Kimbia. As in injera. Naona hata media hapa. Official media hapa. No, even if it is live, you cannot. Huwezi chukua kama chakula. Watu wanakula, wanakula. Unaenda wapi? Mimi amboga kwa mali hapa. Million. This carpet is symbolizes the new of power. Oberg is sitting on a Clergy were not supposed to get in there. As in injera. Hey, clergy were not supposed to get in there. Inakuanga hivyo. Hayo ni kawaida tumezoea. Sasa watu wenye hawafai kuwa ndani wanataka ama Sane bedo moromo to nyocha wawe timo gigi koro ka wabro wuok ka kaluwo chier kaka dhi chier kawuono gi kiny to wanyaga timo gigi pile pile. Koro wadwa doke gimiluongo ni culture. Aneno Bishop Abuka gi jo Injili kanyo. Abuka osiepna, ng'ato nya wuoro ni to gir jo culture ni to jo Injili donje nade? Aoyo, mano ok adiera. Joel Omer ne padri e SDA, to donge notelo ni Luo? Paulo Mboya, donge notelo padri e SDA, to donge nobiro motelo ne Luo? To kidhi e Old Testament, donge ibiro nwang'o story mar Johana, donge nomuonye gi thuol, bong'oge, to Luo waka, donge nitie ng'ama nomuony gi thuol? Onyango Mumu, bo gi rech, sorry, gi rech, manonyuol gi rech, sorry, eh? Bong'oge, donge wan go? To kidhi e Old Testament, donge nitie Samson gi Delilah, manowach ni Delilah tekone ni e yie wiye. To Samson, alokra ng'ane. Samson gi Delilah, to donge Luo ka, bende donge wan gi Lwanda Magere, ma tekone bende ne nie tipone. To jogi duto macha nya Philistine mane gore gi jo-Yahudi, to wabende lang'o ne gore kodwa. Bende uneno gini ni kanisa gi mila bende nitie kaka romo, emomiyo jo-Injili ni ka. To koro wadwa donjo e culture and development, to ng'ama dhi losonwa emano en Humphrey Ojwang', Dr. Humphrey Ojwang', Jakamagambo Sare, ma bende osomo gigi ahinya. Ineno ka wiye thiw kobiro, Jaramogi nohere, ne luonge ni japuonj ma wuon okapu, ne luonge ni in nyamrechwa, nuthiedho ga megewa, kadebed ni ok uthiedhowa ne dak wabede. Dhi mbele. Erokamano, Professor Adams Oloo Ramogi. Uwinjo kowachonu ni nyinga Humphrey Ojwang', Humphrey Jeremiah Ojwang', kech adongo e dala mar jo Seventh Day Adventist, Sare Kamagambo, Kamagambo Training School kanyo e bath kanisa, ichopo pacho. To nyinga mar juok en Ojwang', Ojwang' Ogando, Ojwang' Ogando Okech. Ne wakalo namni ka waa kendo jaduong' Oburu nika aneno Ogute, jaduong' Raila Amolo Odinga, aluonge ni jodongo nikech gin jodongo nika. To jaduong' Jaramogi Oginga Odinga nomiya sigand anyuolana, kendo noluonga ni Nyambora, kendo nopaka ni Omboho Twei. Mano sigana ma chieng' monagan e forum moro machielo. To koro tichna matiyo higni 47 en tich puonj. Omiyo pod apuonjo, kata ka wabiro e puonjruok. Wan e nyasi to wan e puonjruok. Koro nyaka ibedie gima jo-Adwen luongo, nyaka ibedie gi lesni moro midhigo dala. Nikech ja Seventh Day moro amora ting'o kitap wer miluongo ni Nyagendia, kendo ting'o lesni, kendo chako ting'o buk machielo cha en mane? Muma machon to gi muma manyien. Adams Oloo Ramogi Aimbo bath got Ramogi. An aluonge ni wuon oganda nikech nochake Ramogi. To hero goyo koda mbaka mag religion gi culture. Koro nokwaya to gi komiti mare ma technical ni mondo atugnu tiend wach mar religion culture. Tadwa medo joma mine. An ka gi nyako miluongo nyar Luo nunsenene miluongo ni Dr. Mary Goretti Akinyi ma osomo gender. Erofwanegi. Erokamano. Osomo weche mag gender and women studies. Kendo wasetiyo kode e mbalariany ma Nairobi higni mang'eny. Koro wadwaro ni kata ka wawuoyo to nyaka wawachie weche mine, nyaka wawachie weche nyithindwa manyiri, nyaka wawachie weche mag the female gender. Watim gima iluongo ni gender mainstreaming gi dho ngere. Koro ang'o momiyo okwaya mondo awach wach mar culture and development tamedo women. Koro modify your title to Women, Culture and Development. Kidhi e dala moro amora, pacho en mar jaduong' to udi to mar mine. Kata gin mine 3, kata gin mine 2, kata gin mine 30, to ot en mar miyo. To ot ka ot nyaka bedie dero. Ot ka ot nyaka bedie ang'o? Dech odno. Koso nitie dech pacho, koso dech ot. Dech ot. To jaduong' bende bedo gi deche. Jaduong' be bedo gi deche, to deche no en iluonge ni food reserve. Food reserve. Koro gima wuoye en food security. Aonge gi dakika mang'eny ahinya. Tadwa miyou thuon wach ka. Food security ni e lwet joma mine. Kipare matut, kipare matut. Food security ni e lwet miyo. Jodongo ayude koso abaye? Abaye koso ayude? Jaduong' ka nigi min udi 3. Awacho udi 3 nikech mago udi manigi nying ma jodongo miyogi. Ot maduong' mano bedo od mikayi. To odno kigere to dhode ochimo kanye? Rangach. Mikaye dhode ng'i ang'o? Mikayi ode dhod ode ng'iyo kanye? Kato mar ariyo, koro adwa penjo jodongo, wan e skul, jaduong' chung' malo, in ema dieri, in ma juoka oyieri. Koro wachnwa ni mar ariyo, yes. Yeah, mar ariyo, ero miye mic. Mar ot mokwongo wachnwa kendo mondo watiek kanyo. Ot mokwongo. Ot mokwongo iluongo ni od mikayi. Ero chungi kanyo. Ot mokwongo iluongo ni od mikayi. Ot mar ariyo. Ot mar ariyo iluongo ni od nyachira. Od nyachira. Wachuru ni nyachira. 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 Ot mar adek. Obende en bende mana od nyachira nikech obedo bat koracham. Erokamano. Ne gin penj 3, ne gin penj 3, to koyudo 2 kuom 3, dong' pod okalo penj. Dong' okalo. Kata e parliament giwacho ni two-third gender rule, dong' giwacho kamano. Ero, koro jaduong' moro machielo nyalo konye, ero jaduong' ero ikonyi. Koro we okonya bende. Ji konyore. Ero, erokamano, erokamano. Yes. Ot mar dhako maduong' iluongo ni mikayi. Dhako mar ariyo iluongo ni nyachira. Dhako mar adek iluongo ni rero. Erokamano. Oyude koso ok oyude? Oyude, pamne uru. To jaduong' machielo ma okwongo wuono ebe pamne uru nikech ebende okonyowa kanyo. Koro ka in gi tekri kendo idhi mar 4, mar 5, mar 6, mar 7, ok adwa luongo nying ng'ato, to nitie joma osetimo kamano e piny Luo modhi mang'eny. Ka lweti ber tinyalo dhi kar tekri. Koro mar 4 tiluongo nang'o? Mar 4 kopo ni chopo mar 4. Ero atieko. Ero kaw mic. Dhako mar 4 kadhi nyime ni iluongo ni Odongo Her. To niluonge ni Odongo Her nikech ang'o? Niluonge ni Odongo Her nikech ang'o? En ema oluoko lep nyichuo. Yeah. To en ema ong'iyo ka jochuo orwakore kadhi oko. Ong'iyo dend chuore kaka chuore chalo. Orito Orito jaduong'. jaduong'. Odongo her Ohere nikech nikech en Odongo orito. her. Ehe. Orito jaduong'. En ema jaduong' kuongo rawo ode. En ema jaduong' kuongo rawo ode. Koro eka dhi od mikayi. Kok odhi e od mikayi. Nikech mikayi to emoriwo weche te mag e dala. En ema igolo kode To, pur. To en migolo kode pur. En migwelruok kode. Komo, En igwelruok mi- kode. Eh. En ema boyote Gi weche ma kamago. Nyathi dhi go dala to mana en. Erokamano. Gimoro amora to mana en. Erokamano. Erokamano. Koro ang'o momiyo aketo nu siganano kata waporo kaka joluo ne chano dak ei pacho nikech food security. Koro ot ka ot ne nyaka bed gi puothe. Ot ka ot ne nyaka bed gi puothe, ma puoth nyar ng'ane, ma puoth nyar kama kama, ma puoth nyar kama kama. To ot ka ot be bedo gi deche, gi dho kisungu ma tinde ipuonjowa ndalogi, kata e university ma waluongo ni mbalariany, giwacho ni food security. Koro adwaro ni mondo ng'ato mong'e dholuo ofuonwa ni kata oloknwa ni food security en ang'o. Lokna food, ok abi penjo jopuonj mapuonjo e university gi, adwa penjo jodongo. Obed miyo, apani koro obed miyo. Obed miyo. Kata wayawe, wayawe ayawa. Ng'ato manigi tek, mong'eyi, mong'eyi. Ero mina. Wayudo mama. Wayudo, jaduong' wayudo mama. Food security gi dholuo en ang'o? Food security gi dholuo. Losne e. Tiende ni jarit mwandu mar chiemo me mar ot. Rito mwandu mar chiemo mar ot. Kata dala. To gi mar pacho kata dala. Kamano. Nyinga Margaret Adhiambo Ogango Wasonga. Erokamano. Nyar Karachuonyo gi tiende kendo min gem. Ka in nyar Karachuonyo to in minwa nikech an okew kothoth. An okew Karachuonyo kothoth. Agano Dero mane timo sigwe kano. Mano nera. Kamser, Kogweno, Msere maduong' e Kogweno luwe. Ok abi donjo kanyo. An okew gi Paulo Mbuya Akoko. Ker Paulo Mbuya Akoko. An nyakwar Onyango Ganyo. Msere maduong' Ogweno luwe. An okew Kogweno. Ka jo Karachuonyo, Odera Gani gin luonga ni okew kothoth. Nikech Karachuonyo thoth, ok abi donjo kanyo. Koro ka ji thoth ei dala, nyaka ubed gi food security. Koro jaduong' Adam Solo nokwaya ni mondo duong' wachni, awuo kuom culture to gi dongruok, culture to gi development, mano dongruok, culture, mano luo kitgi gi timbegi, tamedo mine, nikech ji chiemo e udi. To nitie gimoro mane wiya dwa wilgo to nyaka wache nikech jodongo ni ka. Jaduong' kata ne en gi udi adek, kata ne en godongo her, to en be nobedo gi ode moro ma jaduong' Oginga Odinga oluongo e buge mar Not Yet Uhuru ni ofis. Oluongo gi dho Kisungu ni ofis. Mano koro nondiko gi dho Kisungu. To gi dholuo minago mic, jaduong' cha nigo answer, miye microphone. Ofis jaduong' niluongo nang'o gi dholuo? Ne, gi dholuo iluongo ni abila. Ofis jaduong' niluongo ni abila. Abila. Ema mon gi kele chiemo te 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 e abila ka. Omiyo koro nyithindo makiye biro abila ni gichieme. Kech ok chamgi. Kech ok chamgi. Nikech gin kiye. Kendo gik modong' matindo monindo gi kiny gimondo gichamo. E abila ni. Omiyo abila gima duong' ne joluo. Te bath abila ni bende jaduong' ne bedo gi deche to gi puothe moro matin. Jaduong' nigo. Jaduong' nigo iluongo nang'o? Iluongo ni Iluongo ni mondo. Mondo. Iluongo nang'o? Mondo. Mondo. Gi dholuo. Eh. En ma koro mondo ni en ma ka migogo modhi tedo to duogo dwaro kech. Ok odhi od miyogi, odhi mana kuom mondo. Jaduong' luongo jogene ka ni abiuru mondo utuom bel ka. Umi nyako ni odhigo mondo Tikowe nikech migogo ikowo gang'o? Ikowo gi remo. Aa, mogo. Mogo. Erokamano. Migogo ikowo gi mogo. Kawuono winjo tiend migogo ikowo gi mogo. Nikech kata gisedhi tedo to giduogo limbe. To kata ka minu tho, kata ka wuonu tho, to koni ni uritna wagoka gi. Koro migogo nyaka riti gi chiemo, donge? Mano iluongo ni food security. Koro watieko. Koro ka watieko to wawacho ni abudho kaduong'o wach mar joma mine. Koro ubiro penjo ni to ang'o momiyo udwa budho kuom joma mine? Gi dho kisungu mar genetics, ahero nyiso nyithindo mapuonjo, ok gin nyithindo, gin joma dongo e university to gin nyithindwa, donge? Anyisogi ni ing'e nade, ing'e nade kata in wuoyi koso in nyako, to ginyisa gimomiyo an an wuoyi, an an nyako. To donge mama u ni kuomi to baba u ni kuomi? Remb mama u ni kuomi, donge? Kendo remb baba u ni kuomi. Tiende ni genetics iyudo half koa kuom wuoro, iyudo half koa kuom miyo. Koro ka wawacho wach gender, gender balance, tiende ni kik wang'i joma chwo ahinya gi yawuoyi ahinya, nyithindo manyiri, mine, kendo mine nigi role maduong' e culture mar pacho, tiende ni kitwa gi timbewa, kendo gi dongruok to gi chiemo maluongo kawuono, akawo mana topic achiel kende, ni food security. Koro wabeduru gi food security, wabeduru gi chiemo moromo e miechwa. Ng'or, kodhi mar ng'or, ok adwa penjou mano, kanyo weche, wach, weche nitie madongo. Ng'or, bel, kod, bel, ng'or, bel, kod, kod kal. Ng'or, bel gi kal. Mago kothe mag nyaluo. Koro aweyo gi kanyo. Dine wadonjo e weche mag golo pur, doyo, ang'o, e weche mag food security. Agonu erokamano jodongo man koni, aungora koni nikech jodongo, to kapok adok abet piny, ang'eyo ni Professor Adam Oloo biro duong'o wach osiepwa moa piny Sudan. To akwalo ne ng'wech, to obiro wacho mang'eny molo kanyo. To jakom biro introduce, jaduong' biro introduce, jaduong' Raila Amolo Odinga biro introduce, ne gipuonjo kode. Koro amiyou tip wich, amiyou tip wich, iluongo na tip wich, breaking news. Japuonj maduong' Professor Taban Loliong wan go ka. I'm telling them, sir, that you will be introduced by the Right Honorable Prime Minister, Raila Amolo Odinga, appropriately. But I'm just giving them breaking news. Inyalo chungo malo ifwa kama. Koro ero ofwanu ube fwane uru a Sudan. Wuotho gole Sudan. Wuotho gole gone uro gone oporo go. Ero dak gone oporo no. Koro jaduong' Raila Amolo Odinga ema biro introduce Professor Taban Loliong from the University of Juba and from South Sudan. Thank you. Professor Adam Solo. Thank you very much. Koro Ajiki, Ajiki ni kanye? Ajiki, Ajiki, Ajiki kodhiang'. Sama Ajiki biro. Sama Ajiki biro, jaduong' Odungi Randa oikre. Wach wadwa winjo jodongo bende kaka loso. Charles Odhiambo bende oikre niwach wadwa ng'eyo ni fwambo gi keyo kuma ne ntiega kapok obedo chief of staff giwacho ang'o e wach Luo. Ajik. His Excellency President mar piny Kenya, Raila Amolo Odinga. Nyawang'aya, Orengo Nyatieng', Oburu Wuod Odinga, joduto te, keche mag Luo. Amolo jo! Apo achogo thuonwa nikech kawuono en chieng' Luo ma Luo riwo. Luo riwo to wan gi jatend Luo gi jatend piny mar Kenya to kendo jatend piny mar Afrika obedo e dierwa. Amolo jo! Daka winjo, Amolo jo! Jowi! Jowi! An magweyo wuod jakothoche wuod jamariwa. Luo pong'o pacho budho mikaiya nyawang'aya. Agweyo pong'o pacho wuod jomariwa. Luo pong'o pacho budho mikai nyamariwa. Ang'iyo chien. Aneno piny Luo. Aneno Kubanga. Aneno Kuku. Aneno Sinakuru. Aneno Podho. Aneno Ramogi mokwongo. Aneno Ramogi Ajwang'. An magweyo wuod jokothoche wuod jomariwa. Eka wango biro ye nyakoke ye mariwa. Jowi! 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 Achogo piny Luo pong'o pacho korengo bedo. Wuod jokakere wuod jokamenje ye mariwa. Kawango mariwa! Kawango mariwa! Yakawango ye! Yakawango ye! Choulo komondu ukowogi. Yakawango ye! Chulo komondu ukogi. Ang'iyo chien. Ang'iyo chien. Taneno thuondi. Ajiki Kodhiamo kiyiena to ang'adi mana matin warwak min piny Dr. Aida Odinga. Wapi nduru ya mama min piny? Wapi nduru? Min piny, karibu sana. Karibu sana mama, karibu sana. Amor kodu joluo, kit kaka era nie dierwa, ber mokalo. Karibu Your Excellency Dr. Aida Odinga, accompanied by Honorable Winnie Odinga, who is a member of the East African Legislative Assembly and a daughter of His Excellency Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. May we be seated. Ajiki Kodhiamo. An magweyo Luo pong'o dala kabudho wendo. An machogo kaluo pong'o piny to budho wendo. Min piny! Min piny! Min piny amoso! Gweyo magweyo ni kawuono ok en mar liel. Kawuono en dodo. Wamadho busa, wamadho kwete to watuomore gi bundiwa. Watuomore gi bundiwa nikech wamor. Piny otimore, Amolo biro yawo, Amolo biro yawo stadium e Homa Bay. Luo umor. An kaluo pong'o pacho kabudho wendo. Nyarwang'aya. An machogo piny kaluo pong'o pacho to budho wendo. Ide min piny. An magweyo kapong'o Opiyo Wandayi. Oh, ajura ura cholo keugo uko rabondo biko nyisa kwata the head how much the money nyara kum ka kota kwat jokalwang'ni. Ajiki kodhi yamo. Erokamano Ajiki. Charles ni kanye? Charles ni kanye? Charles los nyaka rowere te. Nowacho jafwambo gi keyo owachnwa ni ndalo mane en Garamogi gin giwacho ang'o e wach luoni. Ngire ipoya to kata kamano erokamano. Baba, governors duto te gi jotelo duto te, all protocols observed. Nyikwa Ramogi Ajwang' oyawre uru. Erokamano kuom thuoloni. Nitiere oganda manobedo gi od fwambo gi keyo higa 40 gi wiye. Ne girwako mano kaka gima gipuonjorego rito kitgi gi timbegi. Ne ginyayo achiel margi to gi dongruok margi. Momiyo ji wuoroga ni tang'o momiyo oganda ni gikgi gitimo mopogore. Oganda Luo ne wabedo gi kinde malach kapok wabedo gi odwa mar fwambo gi keyo mawacho dhowa. Nikech koro nochopo sama ji wuotho tung' piny ka tung' piny. Ma en achiel kuom gik manomiyo kido gi timbe jomoko odonje eiwa machiegni kendo matut moloyo. Ka yande nyakalondo mag Ramogi ochakore, kinde manyo pod atiyo e achiel kuom nyakalondogo, nya temo jiwo oganda ni kik uyier ni en nyakalondo mane, tek nowacho dho onagi. Wachikuru itwa, wayud puonj ma gichiwo mondo okonywa e rito kitwa gi timbewa. Gima duong' moloyo, iwacho ni oganda mabedo kanyakla kambeko kanyakla ok nyal lal, Profesa. Ut fwambo weche konyo oganda e mbeko kanyakla mondo wadongre. Erokamano Charles. Kuom jodongo mosewinjo wechegi kaka Luo kere, Odungi Randa, ibende bi wachie to jodongo wacho ang'o e wachni? Ang'o momiyo wapogre kaka wapogre ni? Ai. Magi luo te. Oganda ni luo te. Erokamano moluor Raila Amolo Odinga. Aneno Anyango Nyaukaya. Mad Nyasaye gwedhu kendo medu uchoko oganda ni kendo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Amoso u jodongo. Wabiro ka wadwa wacho wach Luo. Gimomiyo Luo lal. Gimomiyo Luo lal. Adwa wachonu. Tieng' ma kawuono. Tieng' monyuol kawuono ema ketho Luo. Tieng' monyuol kawuono madho wasungu ema ketho Luo. Ndalo moko higa 70 naringo e Kenya ka adhi oko. Nadhi adak e piny Achol kama iluongo ni Tanaka. Tanaka no e dalago kot Bitek. Nayudo joluo kamadho kong mbari, gimadho goseke. To jaluo ma kawuono dang' madh kong mbari. Omiyo joluo lal. Awacho niya, Bang' higa 40 ka kanisa odonjo e piny, kanisa owito nying maniluongo go nyimine chon. Mine machon niluongo na Auma, niluongo ni Ojiko, niluongo na Sande kata Range. To bang'e no, ka koro iluongo nyako moro na Auma to okecho kodi nikech ok iluonge gi nying maber. Amiu example. An machung' kani mama en nyanyaera, nyar Misen. To mama noa kucho, to biro tede e piny Kano, to yudo batiso Narange. To ka koro chopo higni machien, to yudo batiso, iluonge ni Pilista. Koro iluonge ni Pilista Arange, omiyo ji mang'eny ong'eyo ni wuod Arange nyanyaera. Wach nyombo, joluo ne nyombo. Kama wayu moro nitie, emiyude nyako. To nyako ma kawuono, miluongo ni aromo go to yiena ni. Nikech buke moriwou, oganda luo lal. An mawuoyo kani, awuotho go Oginga Odinga ndalo mang'eny, ng'ama nong'e chik luo, kendo puonja weche mang'eny. Joluo, nyiri munyuolo mondo ogam, yawuoyi munyuolo mondo ogemnegi, to nyiri ok nyal, ok nowegi. Ka nyiri owegi, to mano nyar Agwambo. Somo kik keth wiwa, ni ng'ano somo ahinya, ema wuoda dhi tedo ne nyare, mondo iyud pesa kuno. Pesa en mwandu makadho, to dhano osiko nyaka chieng'. Iluongo ni kothi ok ng'ane kodhi mabeyo, nikech nyaka ogam kanyo. Omiyo joluo lal. Joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur giweyo kaka itimo chon. Wach mar dala, ka in gi mon 2 kata 3, to chieng' midhi golo pur, ting'e kumidhi ninde. Miluor mier udi gi te. Kata dala di moro mani kure, to kitieko ka, tidhi kocha. To mano tinde jaluo ok tim. Awachonu kama, jaluo ne tero chi owadgi, to kawuono joluo ok ter. Iyudo ni kawuono ng'ato oa ka, odhi tero Alego, odhi tero Maro. Mano jachien owito oko. Omiyo joluo bam. Joluo gino gima kama oduog kendo, unyalo giduoge gi nyawang'aya, nyako tero jazungu. Mondo wawuo maler. Ne ok achano loso mondo wawach weche mang'eny. Mad Nyasaye bed kodu. Adamere. Erokamano Jakaranda, erokamano Jakaranda. Koro jokamine Mary Goretti, obendo owachie ni gik miwacho kuom jokamine gi, to en nang'o? To ng'isa ni dhoga okier sama awacho weche mag Kisumu. Sama awacho ng'ama omako karwa gi Mary Anyang', awacho ni Owili mosiepna ni Janyakach, amin Jasiaya. Mano Janyakach thurgo mieri. Dong' ung'eyo mieri? Ung'eyo chiemo mane okeloga? Machi kaka Gor nokelo higa mane owang'i Omeri ema Gor Mahia mochak Gor Jakanyamwa nokele Mandela Cup. Maybe juogi no ema owinya matin ba wacho no Jasiaya. Ng'wonna osiepa Janyakach. Mary Goretti. Erokamano chokruok amoso uduto nosawore uru. Wuon piny kendo nyathi piny, min piny, owetena gi unena duto amoso un nosawore uru kendo. An miyo, amor bedo miyo, nikech ka onge miyo, onge piny. To litna ni kanyocha natimo nonro e dala mar Migori, gimomiyo sani koro ich wuok mang'eny. Ich wuok To naparo ni mine ok gol iyegi. To nawinjo matek ni mine magolo iyegi nikech yore mag chike manosebedo mosebayo modhi tenge. Gima timore jothurwa, ka nyo piny olokore ni dhano dhi tich kapango, giwe mine dala. Kendo kanyo kendo ka gidagi mine kapango, tiwacho niya, kosegoni dala, dhi rit dala. Koro sama idhi rito dala ni endi, onge gi kaka irito dala. Koro ma miyo mine ma gamo iye e bath chiel to golo. Sani anyiso governors wa mathurwa, joma mine kidhi osiptal, opong'o osiptendewa nikech yore mag nyuol. Iyegi owuok mang'eny, iyegi okethore, iyegi ok ber. Ndalogo be naromo nyathi moro ma higa 8 mane dhi 9 mane osegol iye nikech ogolo iye oluor ni jonyuolne biro dhawone. Koro akwa jodongwa mondo ulok wach mar miyo ni ji kadhi ka pango to pogore. Pogruok no kelo lal mathoth. Pogruok no miyo nyithindwa koro tinde lal. Koro nyaka jodongo une ni kata ka ogona dala kapod atin, to une ni to wadak nang'o gi jaduong' mondo kik tem mang'eny kik bedie. Kanya adhi e dala mar Rome e higa mo e dwe mokalo, dwe mar 5, Papa onyisowa ni ng'ama miyo e ng'ama ngima piny kar ka monego mi luor. To sani ka jawinjo mang'eny katimore ei dalawa kar ka a, mine igo agoya kabul, iyoko ayoka kabul. To kana timo nonro, nayudo ni dhako ne ok go. Dhako ne nitie gik mane igo godo gi dhako, ma tinde useweyo ok uti godo. Utiyogo mana oko, ok ei dala. Jothurwa wado tinde ok wanyuolre, kwan wadok chien. Sani ka nyicha wadhi e ng'wech, nyicha winjo ni dwaro ni numbers, numbers, numbers. Koro omiyo waweuru kidho, waweuru keyo kodhi oko. Wanyuoluru ka, kata ka koro wadhi e lweny, watero wuodwa e lweny, to wasenyuolore. Jodongwa losuru weche, miechwa bam, nyithindwa keyo kodhi oko. Wan kaka wan joluo ni kipimowa gi jo-Yahudi. Ja-Yahudi nok kir, ok ne kir kodhi oko. Ne weye kodhi dala kar kendi. Koro joma mine ywak uwewa marach. Uwewa norito mier to onge gima ritowa. Koro jodongo losru wachnie. Mogik, mogik, sa kanatimo nonro, nyiri nok gol iyegi. Ne gitweyo iyegi mondo kik ginyuol. Koro akwayo jomosomo ka, wuon piny akwayi ni mondo watime nonro ni to gimoro ne mine ne nitiere godo manyalo tweyo ich, umo ich, mondo kik nyuole. Mano science maduong', joluo emong'eye to dhi kolal. Nyamrerwa ni kode ging'eye. Mogik, nyithiwa manyiri dwa mako ich aoyaye kapod gitindo tindo. Waketho mine, waketho nyithindo, waketho. Ing'e ni kiketho ng'ama miyo to piny be koro iketho. Kiketho ng'ama miyo, piny be koro timo nade? Iketho. Wamiuru nyithindo manyiri luoro, wakelgi maber mondo ginyuol sama owinjore. Ka dende osejing maber. Waweuru timbewa moko mang'eny matinde watimogo ero, wariere uru. Kidwa nyombo, bed gi mikai, bed gi nyachira, bed gi reru, bed godongo her, bed goluwo ndara, oluwo kado, kamano kamano kamano. Tirieri maler kama. Ero kamano. Ero kamano Mary Goretti. Ang'isou ni Mary Goretti en nyauyoma motedo kanyada modak Migori, man gi puodho Muhoroni, koro kalo counties te. To gima owachono oilo bonyo digolo, akia ni digolo nigi wach mane, to sama digolo kawo mic no, asemanyo amanya youth ma mondo olos kae, youth yoyote madwa loso, kelna nyingi kobonyo digolo, osewacho ubende uwach en wach Luo nyaka riwre kodu, un e joma sani, uwach en chikegi. Unwang'o nang'o? Any youth, kelna nyingi ka, sani sani. Digolo. Erokamano ahinya Profesa. Wuon piny kod min piny kod yawa duto mosire mondo obi obed kodwa e chokruokni. Mary Goretti owacho gimoro maduong' ma aparo ni ok onego wakal ma ok wagure motegno. Kane wayudo uhuru higa 63, an ne aja skul ma pod eka somo ma somo gik mang'eny. Gima ninyisowa en ni joluo ne namba 2 kuom e anyuola mane e Kenya ka. King'iyo ogendni mane e Kenya ka, joluo ne namba 2 e population. Sani kineno gik mindiko tiwacho ni joluo sani en namba 5. Jodongo dunyiswa kama ne wabaye nyong'. Ere kaka ne wa ai namba 2 bukro wan namba 5 koso thirwa. Dipo kithirowa kamoro gi weche mag siasa, ka kiloso population census wawuok mana ni watin mondo omawa gik moko. To ka adieri ni wadok chien wa ai namba 2, Abalisha okawo namba 2 kuomwa, ae to wa Kalenjin odhi okawo namba, Akamba okawo namba, koro wan namba 5. Gino nyaka jodongo upare. Takwayo un ka udok, ageno ni jodongo ka un kae, ok un auna jodongo mag Luo to kendo urito mana bura mabiro biro higa mabiro. Un kod county, un e county ka county nitie duond jodongo. Dhiuru umenyien to ang'o matimre kod nyuolruok marwa? Ang'o momiyo wadok chien to jomoko to dhi mbele? To ka watin to kuma wadhiye onge. Achiel ma adwa medo en ni jaluo en ng'at manohero somo. Kendo king'iyo wach mar ng'eyo gi rieko, jaluo namba 1. Jodongo ne nigi kama ipuonje nyithindo mane iluongo ni ot manyuolie nyathi, min nyathi chako ma puonje gi kanyo. Aeto nyathi ma nyako dhi e siwindhe, ipuonje kuro, nyathi ma wuoyi to ne dhi Simba, e Simba mane ipuonje nyaka ochop kinyise kaka obiro dak e ganyuola. Aeto ka notieko kanyo ma koro nyombo, to koro puonj mare ne dhi abila. So nyathini ichako go e od min, odhi e siwindhe, odhi e Simba, ae odhi abila. Abila eko mane jodongo rome to kuodho piny to puonjore. Jaduong' moro nwang'o chandruok moro modonjo mapok nowinjo kaka timore to odhi e jaduong' wadgi to gibedo e abila to gipimo gino. To kinyne gino ginyalo kata yalo e duond jodongo mar gweng'. Gigi tinde waneno kolal. Kaka gigi olal jodongo nyaka wadog chien ma waduog giwa mane beyo. To madwa wacho mogik, kane wanwang'o uhuru higa 63, jaluo nene manotelo e Kenya ka e somo, ma kane idwaro daktari, idwaro lawyer, ng'at miluongo ni okil kamaloka, kaka jaduong' Orengo. Jogi jaluo mane nitie, Agwigi Kodheke manokwongo e Kenya ka gi rieko mar koka okil kamaloka. To jaduong' Ominde, jaduong' Wasao, mago ne joma lich ahinya, ogot gini. Jogi tinde ok wawinj wachgi, kuma jowa ma a piny dhiye. Gima chandowa madwa jodongo kod yawa motelo man ko mondo omak motegno, en ni wadok chien e wach mar somo. Sano somo, gima nyas neno ni chik manyo kale parliament ni, to kod gik manyocha lokruok manyocha obede, somo mamalo mar university idhi ng'iewo, idhi chule gi pesa. Ma nyathi kwayo ni an adwa dhi somo University of Nairobi, to adwa dhi somo medicine, tinyise pesa modhi chulo. Nyithiwa ok bi nwang'o thuolo e medicine, kaka nyocha wan mwamako medicine e Kenya ka. Kok watang'o, ok wabi golo lawyers mariek kaka jaduong' Orengo gini. Nikech ka ni nengo biro hewowa. Wan kaka jonagi, wadoguru chien wapar ni ka koro university mamalo ibiro ng'iew gi pesa chakore higa manyien, matindo machani ochako, nyithiwa mabiro mariek madhi kalo to ok dhi donjo kuondegi, wabedo go nadi? Wanwang' yo moro ma nyaka wabed ni ang'e ni ogendni moko to biro loso duonde mag solo pesa. Wan to ere plan mwan go? Erokamano uru. Erokamano, ang'e ga ni josiasa ema kimiyo microphone to okwe. Aneno ka japuonj bende kara kimiyo microphone to okwe. Koro youth osebiro. Ngala Jakamser ne kaka orwakre. Akala, Ogudu. Wachane wach culture ni bwana. Jowi! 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 An iluonga ni Ngala Wino. Awuod Kindu Kamsero Sikaka. Ka wan ka to koro achalo ng'ama ni dala. Ok aikora lakini wago mbaka e tie yien Kisumu County kocha. Kabiro ka abiro kaka mzee kijana, an elder mar Kisumu Central kotelnwa gi Bwana Pius. Okweuru. Ada wacho kama. Wan kaka joma tindo, gimonego bed ni iyalonwa kata ilandonwa en gimoro achiel. Luor gi lwar. Lwar en gima nyaka luor. Nyithiwa masani ok o respect gimiluongo ni lwar. Kata jaduong' owuon awuoyo e yo mofuwo ka gima en mbasne. Awacho koso kawacho? Jodongo, bedeuru machiegni gi yudhe. An arira ariya eka mondo amiyud platform ka. Aduokonu erokamano jo Kisumu. To ka ok kamano, jodongo, kaweuru yudhe uket machiegni kod nikech nitie timbe moko matimore ma ok ber gi youth. Emomiyo youth lal kawuono. Awacho koso kawacho? Mar adek, gima hinyo youth en gima iluongo ni drug abuse. Gik ma ji ma youth masani odonje mamero ji gi eki. Miyo itimo tim ma maundu ma kata moko kochak wach kae to ket gadiera. Omiyo wach mar drug abuse, jodongo, awinjo ka jaduong' owacho kae gik mane jodongo madho chon, kwete, busa, nitie moko ma sani odonjo mamero ji ma kata koro wiyi ok ti, to machon imadhe kendo dimadhe gi sani. Marwa mimadho pile ka pile ni ema kelo anjawo. Omiyo, watemuru kaka nyalre mondo wabed gi generation manyalo inherit the tradition and culture of the Luo. To katieko, wan Luo wan gimoro achiel. Awuod Karachuonyo ka, Sakwa Bondo kaniya. Ok anyal bedo ni aja Karachuonyo mayanyo jo Sakwa. Ok anyal bedo jasakwa, ok anyal dwaro jasakwa mayanyo jo Karachuonyo. Omiyo nitie kaka seche moko wacho ni okoko kikre gi ng'ang'a. Odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' maduong'. Ng'ama temo ni mondo opogwa no onyiswa kuma embe obage rumo maromo kamae mondo be koro wanene. Awacho koso kawacho? Ma en ma e oganda Luo. Omiyo kik ng'ato ang'ata tem ni pogo jaluo e diere. Haleluya. Erokamano. Erokamano Ngala, youth gi koro baga 100 kendo maka Jos piyo piyo. Jokanyanam jowi, jowi, Jokanyanam odwa en ot achiel, Jokanyanam odwa en ot achiel. Eruru kamano, koa kale lo gai marwa ma wuon piny Raila Amolo Odinga to gi jodongwa duto mag Luo manitiere ka kawuono. An nyinga iluonga ni Fred Makajos, Fred Obilo Makajos, maya West Karachuonyo kocha ei Kanjira. Tatelo ne organization moro miluongo ni Luo Youth Caucus. To Luo Youth Caucus ka ne wachake mondo ne watim godo mentorship program ne jowa matindo mamoko nie mbalariany to motieko mbalariany to gi moko bende mosebedo oko kuom ndalo mathoth. To mentorship ni ninyal mana time ka jowa mani nyimwa, jodongwa to gi political leaders bende omako lwet nyithindo ka itisiemo negi yo e gigo ma gitimo makare. Kendo wamedo goyo erokamano kabisa ne political leaders magwa manowuok oko, manowuotho kodwa kata seche mane wuon piny manyo piny ne wawuotho kodgi ma wadhi ma watimo encounter gi jowa ma Mount Kenya to gi jowa bende ma Ukambani, kane wawuoyo gi vijana matindo, kane wang'iso gi gigo mane beyo mane nitiere mane waneno ni onego wa support godo wuon piny Raila Amolo Odinga. Mane giwuok duto te ma gigo notimore makare. To political leaders wago gi jodongwa mane wantiere kendo ne wawuotho machiegni kabisa gi ker marwa mokalo. ker marwa mosenindo Willis Otondi, to gi jotendwa moko kaka patronage under engineer Kerry Orege, Professor Adam Solo, Elijah gini, to gi jomoko kaka Martin Adipo gini bende. Koro wan de wakwa kama, ni jowa matindo te, wan nyaka wang'i kaka wamakore gi jodongo, nikech lweny ok nyal go gi jomoko, gi ng'ato achiel. Kijende ok nyal go e kendgi, to jomadongo bende ok nyal go e kendgi, nyaka ji riwre, eka wadhi kanyakla. To maduong', nyaka wariwre uru mondo wane kaka watieko weche maricho machandowa kaka oganda, ka wamako bad nyithindo, mondo wachopuru loka cha. Nikech loka cha wanyalo chopo waduto mana ka wamakore kanyakla, kaka ojende, to gi jodongo, to gi mine. Ero uru kamano. Jowi! Jowi! Ero uru kamano, Bishop be owacho no luong nying Bishop Dr. Ondiek Bipiyo, then Speaker Hannington Speaker Gaya, ikri for MCAs very quickly, sa oma wawang. Bishop Dr. Ondiek. Amosou ni opak ruoth. An an Dr. Reverend Ondiek, atiyo gi kanisa mar Africa Inland Church and Bishop mar South Nyanza Area Church Council. An gi weche matin ma representative marwa Dr. Buka omiya thuolo koa kuomu ka. Achiel, ere gima duokowa chien? Mokwongo, jodongwa machon ne nigi duol kama ne gibede gi nyithindo ka gipuonjo nyithindo weche mag gweng' kod weche mag piny, dongruok gi luor. Wach mar duol norumo nikech ji ogero udi madongo dongo budhe sitting room. Wadoguru, wanonuru wachno mondo wadog e duol gi nyithindewa, mondo wapuonjgi luoro Nyasaye kendo luoro jodongo kendo luoro piny. Mano e dongruok mokwongo ma nyaka wadogie kaka joluo. Mar ariyo, chandruok ma wan go omiyo chwo owe mondegi dala, odhi e taonde te te te. Ka dichuo nyalo bedo oko higa achiel, to we dhako dala, dhako ni chandore ka, onge ng'ama mule, dhako ni be ok dwar mondo nyuol, to konyuol, to onyuol mana gi joma bayo e kor gweng'. Wadoguru mondo wapuonj nyithindewa ni kata ka giyudo, kata ka giyudo tich, kata gimanyo tich, to dwe achiel moro pusno duog dala, dwe mar ariyo chako pusno duog dala, omule dhakoni. Mogik, luoro Nyasaye e chakruok mar rieko kendo mar dongruok. Wan kaka joluo waseyudo gimoro ka gima dwokowa chien kaka joyalo. Pile, wan ema walemo nyithindwa gi ka gidhi timo penj, obed penj mar primary, obed penj mar university. Ka koro gisedhi ma giyudo tije madongo dongo dongo, nyithindewa mathoth oringo we Nyasaye, gituomo mana kuong' e kor gweng', ka gibiro dala to gikelo nyaka kuong' e miech ma, e mier manolamnegi ni gin gi wendgi madongo dongo. Waluoruru Nyasaye eka dongruokwa biro medore. Mogik awacho kama, Muma wachonwa niya e Samuel ni eka lweny nobedo malich e kind Saulo gi Daudi. Lwenyni nodhi aming'a, to dala mar Daudi ne medo mana dongore, to dala mar Saulo ne medo mana dok chien. Kama lweny nitie, dok chien ema nitie. Obed gweng', obed dala, obed piny. Akwayo kama wa joluo mondo wadongre, wabed joka ng'at achiel. Obed ja Siaya, obed ja Kisumo, obed ja Homa Bay, obed ja Migori, wariwre uru kik wabed gi lweny mondo mi wadog chien. Ero uru kamano. Erokamano. Koro wadonjo wiwinjo ka wacho nitie jo-Injili ne wapogre, nitie mine ne wapogre, nitie yudhe ne wapogre, nitie josomo ne wapogre, josiasa bende koro ka. Koro wachako donjo e okang' mar siasa to abro miyo Speaker County Assembly mar the home county Gaya. Thank you, Professor. To Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, Your Excellencies, the Governor, Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga, Governor James Agri Orengo, Governor Ochilo Ayako Mbogo, Min Piny, the Deputy Governors, the Senators present, the Members of Parliament present, the Honorable Speakers of the County Assemblies mag Luo, members of the County Assemblies, Jodongo, Wasomi wate, Joluo, Jokanyanam amosu ni Nyasaye ber, seche te, Your Excellency, ano miya tich matin kabisa. On behalf of the leaders mag county assemblies, adwa kawo opportunity mondo I introduce the speakers magwa ka, but akawo apology mar the chairman marwa, Speaker Engineer Oraro ma Kisumu, agikalo budget margi kawuono, so awakwa thuolo ne gibedi gitik budget no, kato tomorrow they'll join us here. Ji adi mokawo apology mar jo Kisumu County? Wan ka, Your Excellency, wan gi Speaker ma Migori, Charles Owino Liko, Owino Wuod Akoth, fwa ne ji. Fwa fwaya. Mano Speaker ma Migori, Charles Owino. An ka gi Speaker George Okode ma Siaya. George, where are you? An ka gi Speaker ma Nairobi. Speaker Ngondi, Ngondi ja Homa Bay ka, tene Speaker ma the City County ma Nairobi. An iluonga ni Speaker Julius Odhiambo Gaya, ja Sudan, an e Speaker ma Homa Bay ka. Adwa kawo thuoloni makende mondo I introduce the members of the county assemblies. Achako gi County Assembly ma Homa Bay led by Majority Leader, members of the County Assembly, chung'we chung'a malo mondo fwa. Your Excellency, one full house. Homa Bay County ka, one full house. Your Excellency, gini kae ma wan gi 3 members of parliament moyier gi chwech ma mine. Kendo wan gi governor ma chwech ma miyo. To one third gender rule be wa actualize kanyo malich. Joma be bedu piny. Members of County Assembly ma Migori, led by the leader majority, jo Migori full house. Kendo ting'o joma tek tek kanyo malich. Erokamano, erokamano, aneno dande kanyo. Members of the County Assembly ma Siaya. They are missing in the house. Makamu on behalf of County Assembly ma Siaya ni kanyo. Erokamano, ang'eyo ni Your Excellency, gikalo, today is the last day mar June, gitimo budget magi, kech ne gi publish. Adui, Adui Nyang', mano whip mar majority parties in the ODM County Assembly Kisumu. Adui Nyang', MCA ma Market Ward. Adui fwane kendo. On behalf of the County Assembly ma Kisumu, Adui ni kanyo. Your Excellency, one kaka leaders ma local ka, ma benefit, direct beneficiaries, mag devolution mani kelo. On behalf of these leaders te, wawacho ni wan kaka members of County Assembly, gimiwacho nwa, that is law to us. Gimiwacho nikech that is law to us kech idwa ni mondo joluo oriwre ka oganda achiel. Ng'ama paro ni ok en jaluo maloyi, kata en jaluo maloyi, wan wakia. Wan as members of the county assemblies, ma Nyanza ka, ma Kisumu, ma Siaya, ma Migori, Homa Bay, will follow your word to the latter. Otherwise, erokamano Nyasaye obed kodu. Adwa kawo thuoloni makende mondo I invite the member of parliament maka, Wakili George Opondo Kaluma, mondo okaw gini to the next level. Thank you. Ne ruodhwa ma piny ogeno, President marwa Raila Amolo Odinga, ne min piny, jodongo, governors, deputy governors, speakers, jotendwa duto manitie e migawo mopogore opogore gi jopiny Luo te mobiro e budho mitimo Asego e Homa Bay County ni. Amosou ni Nyasaye ber. Seche te wabiro wacho weche mang'eny. Oluongana sani mondo arwaku ewi Asego Kanyada ka. Jokanyada gi jo Alego, ka watieko budho ma kawuono, kapok otieke kiny ka baba biro puonjou, ibiro nyisu tie Asego no. Kendo nono jodongo motelo ne gi jaduong' Nyawawa nitie ka. Asego no en nying ma kwarwa Nyada kanogo kogo ka to koni tho asego. Koro un bende usego. Arwakou Homa Bay County, jodalawa ukawo. Kendo kugo mbaka to ugo maber. En ani kugo mbaka to upar ni min piny ni ka, to kendo min piny no mara. Koro weche moko muwacho ni wameti ka. Kanyachira ka uwache marep rep. Nyar min piny ma Nyalego mantie go cha kech ahinya ok nyal yiena meto. Ero kata mag mulruok ka bende ufwayo. But adwa gonu erokamano kuom ne yango ni buthwa mokwongo e season ukelo Homa Bay. Nikech mae piny Luo ka mokwongo yango ni ng'ama mama be nya telo. Kendo adwa kone baba ni wan gi gavana motegno ahinya. Kendo tiyonwa maber. Baba wasechako wuoyo samoro wanga ni wabiro yiere without opposition next election. Otiyonwa maber. To kata e migawo ma piny bende, wan e county e piny Luo ka kaka jo Homa Bay, magi miluongo ni two-third gender rule pok othago. Wan wayiero mine pile mang'eny nyaka county assembly. Omiyo wago erokamano kuom dhialowa mondo wapuonjre kaka itelo ne piny Homa Bay ka. Koro yiena uru mondo atang'nu jotelo manitie. And adhi luongo nying-gi ok e order kaluwore gi korgi kaka romo, but kaka ne gidonjo. Wantie ka e gi Honorable Fatuma Full Network. Mano women rep ma Migori. Kendo kaka odhi aneno ka chal nonuoyo ka babu yie. Wantie gi kijandwa bunge kacha iluongo ni Honorable Adepo Kuome. Mjumbe ma Konyango Rabala en e kijana bunge kucho nyaka nyocha Dr. Oburu wuogi. Mano liye karachuonyo ang' nowuok kodu. Wantie gi Mama Rosa Buyu Dwase. Mjumbe ma Kisumu West kocha. Nyocha ne mirima omake gi Milly Odhiambo. Gigo osiepwa ma Sabina Hedi mombemore gi piny. Wantie gi Honorable Tom Joseph Francis Kajwang'. Mano wuod Waondo. Waondo go bende samoro ubiro ng'e ka ni mago jo Asembo ma kocha. Mondo onyisu ni gima wawacho ni Luo oriwore ni onge, magi mbaka ma wang'eyo. Koro en omakonwa Ruaraka, Nairobi kucho, ng'ama thuon ahinya. Wantie ka gi Dr. Ivo Bara, mjumbe ma Kabondo Kasipul. En bende onya Kisumo kocha. Omiyo yawuot Homa Bay County kiseneno kaka nyi Kisumo gi timore kodwa ka, mopo nobiro Kasegele kik dog nono. Wantie gi mjumbe Honorable Peter Masara, Masuna West, piny oyie tung' Migori gi Tanganyika kucho. Wantie gi Nyalego, the Honorable Dr. Lilian Gogo. Mano mjumbe ma mjumbe ma Rangwe. Anene mjumbe mokwongo nuo Rangwe no pok nonuo. En mineneno. Wiye kanyo nitie gi digri 4. Obiro wuoyo kodu kiny ka baba oyiene ubiro winjo. Wantie ka gi Dr. Christine Ombaka. Dr. Christine Ombaka ni mano min Siaya, the women rep. Ochamo bunge ta mar 3. Wantie ka gi nyakewa Honorable Millie Odhiambo Mabona. Ocha ne wiye owil juogi mane thage kane juok Kanyada ka. Ogo Sabina Hedi ma lach owuok e kom. Wantie kae gi jakom duol mar wabunge. Iluongo ni Honorable Dr. James Nyikal, mjumbe Maseme. Obiro wuoyo kodu kaka wakuotho kucho. Wantie ka gi jatend wabunge kucho te, the Honorable James Opiyo Wandayi, mjumbe ma Ugunja. Erokamano jatelo chopo. Antie ka gi yawuoyi, wuoyi manoyalo bura mokwongo wito election mar Ker Africa ka. Iluongo ni Dr. Otiende Amolo. Ano mano wuod Uyoma bath nam kucho Jararieda. Wantie gi mjumbe ma kanyocha ne wantie gi e od bura mamalo to ne waluonge ni en e jatelo mar youth. To sani koro en senator ma Siaya, the Honorable Dr. Oburu Oginga. Mani iko baba last time nakwaye noter mama noringo lala kapok otero mama. Wantie gi Honorable Sama Tande. Sama Tande mane mjumbe mar Alego mokwongo nuoyo bende ng'ama lich ahinya. Wantie gi Honorable Ong'ondo Were. Ong'ondo ni mano wuod Kachien, wuod Mumbo, mjumbe ma Kasipul. Wantie ka gi mjumbe morito bedroom mar baba Nairobi Kibra, Honorable Rero. Rero nigi kanyo, Rere cho. Ne motelo ne jowa kocha. Kaso wantie gi nyar dala ka, mjumbe ma miyo ma Homa Bay County iluongo ni Dr. Bensuda Joyce Osogo. Koro obiro koni Bensuda is on the throne. Weche ne ng'eny ok abi yiene. Sani obiro wuoyo ka baba oyiech seche moko. Koro wantie gi Honorable Martin Owino, mjumbe ma Ndhiwa. Wantie gi Dr. Oron, mjumbe ma Kisumu chuny town Kisumo. Wantie ka gi mjumbe Winnie Odinga. Mano mjumbe jumbe marwa East African Legislative Assembly, od bura ma pinje ma Imbo. Imbo cha e East koso Ugwe? Pinje ma Imbo. En ema ne wayiere kaka wabunge To kendo noyiere mapok noyier ng'ato kitere East African Legislative Assembly kaka nyocha oyiere. We are honored to have you, Winnie. To kendo dhumbe. Kara wantie gi mjumbe ma Muhoroni Dr. Onyango Koyo. Dr. namiye nikech osebudho e bunge kabisa. En bende entie kanyo. Wantie ka gi mjumbe Aduma Owuor manyakach Kogero tung' kocha. Arwaki Aduma. And then wantie gi mjumbe wa iluongo ni Honorable John Mbadi. To John Mbadi emotelo ne Public Accounts Committee e bunge kucho. Mano e committee maduong' mogik mitelo ne kucho, to kendo nyocha en jatend wabunge kucho. And then wantie gi deputy governors mang'eny ka nitie Dr. Willy aseneno, aneno Honorable Magwanga gi deputy governors waduto te manitie. To Peter Masara ok nyal yiena baba koka wacho ni wantie kae gi Mzee Omar Zamzam moa Migori. Mano jowa ma jo-Islam motegno ahinya jodala gi mama. Koro an atieko, adwa luongo seneta marwa. Adwaro ni kama untie kapok amiyo gini, because wadwa ni baba mowuok kodwa bang' jodongo gi jolemo. Ere jotelo mag chama mar ODM duto te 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 party officials ochung' malo. Ero uru kamano watambwau. Oh. Yes, kare dhi bedo abeda. Koro wantie gi seneta marwa ka. Moses wuod Ajwang' ni wuoyi mawacho dholuo to dhum bende odhum. En e seneta mar Homa Bay, obiro wuoyo kodu kaka sa ang' nitie maber. Nitie seneta mapok atimo ne introduction. E Seneta Beatrice Ogola nyar pacho. Baba, we thank you for giving our daughter a chance mondo bende oyale e Senate kucho. Koro baba jogo duto te mineno ka onge ka. Awachi koso kik awachi? Wan gi Martin Owino ne gino oyudonwa na oko. Baba ing'uonwa wadonjo, kisedonjo wanga manyocha oorowa ni wadhi wamany kamoro minya tere ngege European Union kucho. Wan gi Martin. To kineno ka baba obiro to ng'ato onge ka. Ng'ato ang'ata muwinjo ka onge ka waluongo na ndhoga, waluongo nang'o? Koro en bende buchgi ang' ne wayal mondo utiek, to kaka oganda ung'e kaka weche mag andhoga watimo pile, donge? Koro ugo mbaka maber, jotelo biro yudo thuolo mondo wago kodu mbaka, but nyi Kanyada nitie nyiri bende oa pinje mamoko. Koro wago uru aga mbaka mondo wapuonjre uru. Nyasaye ogwedhu gi masani. Erokamano mjumbe Mheshimiwa Wakili Peter Opondo Kaluma, dak wapamne. Pame lweti kama intie, pamane jaduong' pam lweti. Apa nitie wach ma Aya. Odege list, baba list ikawo yiena wach ni Honorable Odege manyatike. En oonge kata ochung' kodwa motegno kabisa. Ne gimoro omake matin, but en kodwa. Jodala wa uyie. Modong' ka wakia ung'e kaka wajatimo, ugwenwa gi uru oko. Erokamano Mheshimiwa Peter Opondo Kaluma. Akwa gi muolo makar kende jaduong' Adira Osawa Ruodh Goro owachie wach achiel e lowo ma jodongo kuyiena. Karibu sana. Jaduong' ni kanye? Jaduong' ero biro. Mak jaduong' okal stairs kama ber. Karibu sana jaduong'. Sama jaduong' ikore kuyiena, jodongo te moya Siaya, kuyiena uchung'e malo mondo ufwane chokruogni. Jodongo te moya Siaya. Yes, Mheshimiwa. Jodalawa Edi Okech bende ok awacho ni ni kodwa. Okoni list kawuono igo tik kik ugoye oko en en kodwa. Miluongo ni Professor Jianda to wakia kuma nitie en apology ne onge ka utie kode kaka wawacho donge. Erokamano kendo Jodongo Mheshimiwa. ma Kisumo kama untie.